Irio nade jahera mar penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En morna mokalo mar bedo kod odiochieng' ma kawuono ka bende wantiere kod wendo wa kendo daktari wa e studio ka. Abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, olonye weche mage, kaeto ene mobomiyo twak modwa ni wawuoyo odiochieng' ma kawuono. Daktari machiegni penj laktar bang' ndalo mang'eny mokalo. Erokamano ahinya Ruth. An iluonga ni Dr. Josephine Ojo. An alonye gi tuoche mek joma dongo. Molo to tuoche mek obo, tuoche mek ayaki, to tuo ma hinyo joma dongo mok yang. Athiedho. Iwacho ni tuo ma hinyo joma dongo tok yang. Ithiedho. Athiedho. Amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. In madaher mondo miwa topic kata twak diher mondo mi wawuoye wach mane daktari. Kawuono wadwa wuoye gima ok ng'eny ahinya to hinyo ji kendo nyalo bet ni ji ok ong'e maber. En pressure moidho e ubo. Wang'iyo ga gi pressure moidho e del ma wapimo e bat. To ubo wuon bentie gi leche makadhe iye, maseche moko pressure mantie leche go idho. To mano be kelo midhiero mopogre. Ma kawuono en pressure to ok pressure mapile, en pressure ma idho e ubo. Moro kapok wadonjo e pulmonary hypertension kata pressure mantiere e ubo ka awang'e ni tij obo mana machuok nono kod kako nego beno tiyo konge kod pressure. Kaeto bang'e wabro donjo mantiere kod pressure. Koro obo tije en golo muya ma osetie dendi, moloto carbon dioxide, ugolo oko mondo yue oko. Kato gimoyueyo yen oxygen, to oxygen yo pike remo. Koro golo carbon dioxide mawuok e remo, kato piko oxygen e remo. Mani tijobo. Koro konge pressure to time mayot ne. Ma inyalo kata tiyo gobo achiel. To koro seche ma koro pressure odonje, ema koro loko nyinge. Koro wadonje twak daktari. Erokamano. Koro gima dwa wacho mokwongo to onego wang'e ni remo ringo nade dend dhano. Mondo ing'e gimoro ni pressure ni nyalo gwenyo ji. Koro remo ka owuok e dendi to odonjo korka chwich. E kidieny mar adundo ma korka chwich. Mano right side of your heart. Koro remo mowuok e wi, remo mowuok e tiendi donjo korka chwich mar adundo. Kose donjo kanyo, remo no bet rateng', odhi rateng' ka ginyise ni en bulu. Koro kodonjo kanyo to dhi kidieny maduong' ni kawa remo to dhire mapiny ka. Kato mapiny ka kao remo ma chamber mar adundo to dhire odhi e ubo. Koro ariyo gi gin obo. Makoni gi makoni. Koro magi nitie kor dhano. Kato ka remo no segole carbon dioxide momede oxygen koro duogo kokwar. Koro kodonjo kokwar to duogo e kidieny man malo ma korka cham. Kaeto odonjo e mapiny ni. Koro kidieny ni ema duong'. En emo dhiro remo madhi e wi madhi nyaka e tiendi. Koro koni ema wa measure ga pressure mapile. To koni to wa measure pressure madhi e ubo. Koro ka koni ni malo to wakoni in gi high blood pressure. Ka koni ni gi malo to wakoni in gi pulmonary hypertension. Ma en pressure mar ubo ka wanyalo kete yo machuok. Leche mek obo. Leche mek obo. Leche nikech del duto tintiere kod leche matero remo kendo golo remo. Obo bende mana kaka fuoni mag del bende entiere kode. Ni wacho ni ok ong'eny ahinya bende thothne ji ok ang'eyo kana yude makare ni ok ong'eny ahinya. Dibed ni pime mok pime yo makare koso ok en gima hinyo ji mang'eny. En kata tin ng'ata achiel kuom 100. Ok en gima hinyo ji mang'eny. To kaka tuoche medore, ang'e ni mos moloto gik ma watimo gi ngima wasani, mos obro medore. Kech tuoche mek obo kele. Koro ka wahinyo boto, obro medore. To sani to ok ong'eny ahinya. Mak mana ni en gima nyaka wang'e ni entiere kendo nyalo kelo chandruok. Seche ma ng'ato nitiere kod pulmonary hypertension, inyalo pimonwa ni chutho en ang'o makelo chandruogni? Koro gik makelo shida mar pulmonary hypertension gin ka leche go ridore. Ntie tuoche mamiyo leche mek obo ridore. Magi bed matin ma ka remo kadho to pressure magi nyaka dhirgi go nyaka bed malo.
Koro ka giridore ka nitie tuo moridogi to timore kamano. Kiyudo gima waluongo ni clot e lung, remo mogudo modhi e obo, iluongo ni pulmonary embolism, kata gik moko manyalo dino leche mek obogo, bende koro miyo leche ma koro inyalo tigo dok piny. Koro pressure mantie leche ma koro donge idho. Ka in gi tuoche maduoko oxygen ni piny, to koro leche mek obo mich. Ka gima giwinjo koyo, to en mani oxygen, koro gimich kato pressure midhiro go remo eigi medore. Koro gin gik tuoche mopogre mek leche mek obo ema miyo ga shidani. To nikech wantiere ka Dr. Josephine, moro nyalo pimonwa ni moko kuom tuochegi nyalo bedo mage manyalo miyo leche mag remo mich, nyalo miyo gibedo ka gima koyo chamogi kod weche makamago. Koro gin gipogore, gin waketo gie e gine ang'wen, section ang'wen. Mokwongo gin mana tuoche machamo lechego. En abro dhie mogik kech en motin molo mokogi. Mar ariyo gin tuoche mag adundo. Mae mang'eny ahinya. Tuoche ma ohinyo kod adundo koracham. Koro miyo adundo koracham ok dhi remo mondo dhi e dendi. Koro remo gudo madog e pressure mar obo. Koro ka adundo mari ma koracham ok ti maber, to pressure madok ne obo, kech otemo dhiro remo to remo pong'o kono. Koro pressure mabete e adundo medore, gine obo medore. Mano iluonge ni type 2, ten in terms of ji man kode, kech shida mek adundo ng'eny. Kaeto mar ariyo ten shida mar obo wuon. Koro kaka ji mamadho ndawa, ji mamadho gik moko kaka cocaine, methamphetamine, gik mopogore go ketho obo. Gik ma nyalo tuoche mek obo ma oluwore gi gik moko kaka lupus, mago ketho obo. Kaeto mar adek bende mang'eny sani en remo mogudo ma waluongo ni clot in the lung. Clot in the lung no en gima quite common, ji mang'eny ni kode. Koro ka ong'eny, kiyudo clot maduong' modino ler maduong', to pressure mondo adundo gol remo e adundo mondo tere obo, onyagore. Ka gin matindo to koro konyagre, to ji moko yudo ga clots gi matin. Koro mos gidino leche mek obo. Gidina koro nyaka sama ng'ato gik ma tindo ka iwe maber, to kare en gima osebet ga katimore. Mano mar adek. Mar ang'wen en gik machama leche mek obogo. Ema koni en to kong'eny tentiere. Koro kaeto ji man gi tuoche kaka ayaki HIV bedo gi shidano. Ji man gi tuoche kaka sickle cell disease bedo gi shida mar leche mek obogo chamore achama kendgi magidinre. Ma koro ka wadok chien, wadwa ni mondo mwang'e ni tuoche gi achiel kachiel kaka sickle cell kachiel kod kute mag ayaki kaka ipimonwagi. Thothne wang'eyo ni oduoko ga rateke mag del piny kwadonjo e kute mag ayaki. Oduoko rateke mag del piny, koro yudo ka dendi nyalo bedo kod chandogi mopogore. Debe ni ema miyo leche gi chamore, koso nitiere gimoro machielo motende kod kute mag ayaki momiyo chandruogni nyalo bedo. Gik moko kaka ayaki gin gikelo kake madaktache wawachoga ni inflammation. En chiega dendi. Gimoro mochiego dendi. Koro dendi nitie kama en oikre gi dhao gi gimoro amora. Koro kata kodhi obo kuro gik moko bet mos, leche obet mos, to kech dendi en in a fight mode, odwa dhao. Koro chako damage leche mantiere machiegni. Koro leche go kohinyo to koro ka gichango, to gichango ka giridore. Alama madong' koro en gima oridore. Koro ler mano yawre kama odong' gi mbala moro ma koro ridore. Koro tuoche ilago kelo inflammation e dendi mahinyo leche mek obo.
ma chutho ber ka oganda bende ong'e chal gi kaka chal kotenre kod gik madhi mbele nikech inyalo paro ni en chandruok achiel karo dhi monyuolre mokel gik moko kaka pressure mantiere nyaka e obo ma bende thothne ok wawinji ga ok wawinji ji ok winji ka wang'iyo jogo mantiere kod thuolo mamalo mar gamo kata mar bedo kod tuoni waseyudo group namba 1 kapo nono ni intiere kod kute mag ayaki inyalo bedo kod thuolo mamalo mar yudo chandruogni wachak wadhi nyime kod jogo mantiere kod risk mamalo mar bedo kod chandruogni. Koro jima mayude ga ahinya ochakre kind igni 30 nyaka 60 mane ka wahingo ga yudo jima ni kode kaito joma dendgi pek joma madho ndawa seche moko nitie anyuola nitie mana jima lechegi gihinyore mayot e anyuola gi jima yudo clots mayot magi ji mohinyo yudo kata nyithindo monyuol gi bure ikoni hole in the heart bure e adundo maremo koro ok lu kaka onego rucha oduogo kumo ok onego oduoge kata ji matiyo gi dust miluongo na asbestos tan tinda neno nyithindwa matiyo gi dust mar gold kech gigo hinyo obo koro ginyalo yudo tuoche mar pressure ma idhe obo ma ong'eny kuom chakre higni 30 nyaka 60 kanyo ok ang'eyo ni kanyo ema lifestyle bende thoro ga lokore kanyo ema yudo ni koro ng'ato chako tiyo kod ndawa kachiel kod kong'o kanyo ma ng'ato chako manyo tich ema odhi otiyo kuma asbestos nitiere kaka ipimonwa no odhi kunyo gold kaka ni wacho cha tieni koro en higni ma ng'ato nyalo bedo exposed mokalo. Dr. Josephine pimnwa ni seche ma ng'ato osebedo kod chandruogni thothne koro obo ok ti e yo makare nikech remo ok ring kaka dwarore e obo ka otimo del nade ka wang'iyo del duto te koro kech remo kaka dhi obo koro nitie nyagruok molo to adundo koracham makawo remo to dhire dhi obo koro kono yudo ni teko monego ti godo ohingo mapile kech nyako pump against pressure koro mos ng'ato chako winjo no ol mayot mane gimi winjo mokwongo ni gik mane nyalo timo mayot ok inyal timo olo donjo ichako ol muchi nyalo winjo ni tinde mucha ng'adore gima na nyalo wuothe thur tinde katemo to agama muya tielo nyalo chako kuot kech remo monego bed ni dhira luwo kumonego dhiye koro gudo duogo koni koro gima dendi timo ogolo pie remo koro pie ma ineno ka donje e tielo kuot jomoko igi be nyalo kuot jimoko winjo ka wije gi rundore kichung ni temo wuotho tiwinja ka in gi kawirawira jimoko to winjo ka korgi lit winjo ka korgi ramogi kata pek moro mantie kor ka koro rach to ng'ato nyalo gore piny ma pachi lal mano ka koro pressure no ni malo kabisa kata king'iyo lweti tineno mana kolokre rambulu oko rakwar kaka pile kech remo sani koro onge oxygen moromo mamago gin ranyisi ma ibiro winjo ka chandruogni osechako donjo kamano ok inyal tiyo kaka yandi tiyo ok inyal wuotho kaka yandi wuotho iol nikech remo ok chop kuonde monego bed ni ochope e yo makare inyalo bedo kod kawirawira nikech moro remo ok chope obongo kaka ni wacho nwacha koro magi duto te ang'no midel nyosore kendo doed ola tiende ni kiwinjo gigi to onego bed ni chich e thuolo marom nade nikech nitiere gik mang'eny ma bende biro kod ranyisi gi Dr. Josephine kamano mano iwacho gima ni kare kabisa kech tuoche mang'eny kelo gigi to ka ng'ato winjo kamano to nyisi ni dendi wacho ni dendi loso gani dendi wuoyo dendi loso owacho ni gimoro ok ber ka koro kichako winjo gino kata gine wika jumachiel jumba riyo chak penjori to map ting'e ni biro kuom dweche kech en gima meda mos koro kiol kata kuom ndalo 3 mano ken gima lich to kiol dwe achiel nyaki penjri ni tang'oma timore kech kata koken pressure mar obo en gimoro
tie gimoro mok kare e dendi. Koro ne gidhi adhiya ni tinde tawinjo na ol mok chalga kaka na chal. To naweno bro kadho to pod odhi nyime. Nikech kuom ranyisi kaka chandruoge mage mabende biro kod ranyisi gi kaka anemia bende thoroga biro kod ranyisi gi ging'eny tuoche mek adundo chiegni te biro gi ranyisi gi tuoche mek obo wuon kaka asthma kaka pneumonia kech gin tuoche ma oxygen ok donje remo mayot koro gibiro gi ibinjo ka iol ibinjo ka teko rumo ibinjo ka okinyal yweyo maber kato mage gik michako go moko kelo tielo mokuot tuoche mek nyarogno kelo gigo tuo mar remo matin e dendi tuoche mek thyroid ging'eny. En Dr. Josephine olony mokalo e weche mag tuoche mag jomadongo ma ok yeng'e. Wacho kacha ni mano ka entiere godo tidhi nene tidhi yudo konyruok. Yienwa mondo mi wakaw yweyo bang' thuolo machuok mokalo waduogo kendo wadhi nyime kod pressure mar leche mag remo mantiere obo. Ageno na yude Dr. Josephine. Omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ingeni biro bedo matek kuoma? Biro e taon maduong' no. To waya ni tidhi timo arus bang' odiochieng' makiny. Ang'o? Ni timo arus? Tiwacho? Ng'omi ni gochona ding'eny kamano. Seche mani gochona no an ok anyal mako simbi, to mano konyiso ni ka gochoni to in ok imak simu. Anase gochoni ding'eny ka ng'ama wiye rach. Hello. Halo? Winjane, kinya nitie off. Paro, onego wadhi wayier tiko mar arus. Koro, warom saa abich. Wow. Mae keny mana ma Nyasaye nolose polo. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari, wamor mar bedo kodi kendo twagni waneno ka yawo wang'wa e yo machielo nikech thothne wachoga wacha pressure ma bende wapimo pile ni to kawuono ikelonwa machielo. Mulna ni kidieny ni mar pressure. Ponono ni onyalo mako mine mapek ma samoro nitiere kod pressure mapile nikech mano bende wang'eyo ni biro ga kotendre kod samoro kata kaka ng'ato pek. To kaponono ni omako miyo mapek, dhi bedo nade, chal nade? Koro miyo mapek to ohinyo mako jok ma bedo gi gine remo magude obo clots kipek to rembi bedo mopoto koro giyudo ga clots e obo remo bedo mapek mano gima timre ne miyo mapek yes koro giyudo ga clots e obo koro mano kaka na wacho dino leche moko mek obo koro ingeni ng'ama miyo mapek omiyore gine orito dende kendo orito dend nyathi. Koro dende tiyoga e kiwango moro mohingore kaka pile. Koro kiyudo miyo mapek to pulse gine adundo gwecho piyo. Kako yweyo to hogamo muya. Kech otemo miyore gima dende owuon dwaro to kendo gima dend nyathi onego yudi. Koro dend mama no onego tiye level mamalo mopogore gi pile. Koro kimedo
gine mar ni koro leche meko bogi koro dinore kato pressure ma adundo gwechogo ma koracham ok tek ga hinya koro komedore to koro bro miyo mama ni bedo matuo molo kaka dino onge gine ka dino ko pek ya koro mano mago ji ma koro nyaka warit kabisa mondo okonyre nyathi obed mangima kendo en owuon obed mangima koro kaka gik monyalo timo bro dok piny kich kata kubet kamato ochal ng'ama rengo ochal ng'ama tiyo koro gik monyalo timo bro dok piny koro gin ji ma koyudo tuo mar gine pressure mar obone to dwano ritgi kabisa to mama no wuone no bro winjo ni denda dendok ni kare Bende wantiere kod kidenye mopogore mar pressure mar oboni koso en na achiel kamano mana kaka tuoche mamoko kaka malaria nyalo ga wacho ni malaria kata nitiere tuoche mamoko ma bende wacho ni en kaka tuo mar sukari wacho ni type 1 kod type 2 kaka mwawuoye ni entiere kod types entiere kod kidenje koso en achiel kamano kaka na nyisi ni koro gine owuok kuonde mopogore apani ne wan gi picha moro kama nyiso wa gino maber okenma to ma owuok type 1 en gine en pulmonary hypertension mobira kende mana wacho ni leche go dendie maketho kende kaito type 2 gin make shida mek adundo makoni adundo koracham kok ti maber to keto pressure ne remo maringe ubo type 3 en shida mek ubo won gik mochamo ubo mokato keto buche ubo kata moketho leche mek ubo won mano type 3 type 4 gin clots en tuo mar remo magudo madhie e ubo kato type 5 e gik moko kaka na wacho HIV kaka sickle cell kaka lupus tuoche moko mabende kelo shida e leche mek ubo ranyisi makineno ni pimonwa kacha en olo mang'eny ni pimonwa kacha ni samoro en kawirawira ni pimonwa kacha ni samoro bende en tielo makuot gine muchi rumo okinyal timo gik mane temo seche moko iwinjo mana kober nono adundo gwecho piyo gima giteko gini chako kidieny achiel teno dhi achiel kamano koso ntiere stages ma ko seche mosetimi kata dwe achiel kata higa achiel kata owuok kanyo to dhi kidieny machielo pimna kanyo maber daktari koro ok wakoni en gi stages wako ni in gi pressure koro en ni pressure no rom nade kech nyaka ubed gi pressure mondo rembo ringi nyaka ubed gi pressure to pressure ni ok onego bed mohingo wako ni 25 mm mercury ko ingo mano to koro in gi pressure e vessels make gine ubo koro ji moko ni kata gi 32 kata gi let's say 40 koro mano wako ni mild koro onyala siko mild kamano jomoko ma biro kod waten kata 90 to koracham ok nyal tiyo gi pressure ma 90 mano koro hinge kabisa okonyal koro wako ni ofail owe tich oyudo ka tijno gine muscles ok nyal koro jomoko biro ke 90 mage ji magore piny mage ji making'iyo lwetgi to ineno mana ka rambulu mage ji ma gine ok nyal kata wuotho akanya kakanyo koro en mana ni pressure ni malo kabisa koro pressure ni manyisi ni orach manade koro ken mild to wako ni mild ken moderate e kind kata 40 to 60 gimoro ken severe to koro kawa dhi 70 kadhi malo kanye ma koro chopoga kama koro ng'ato nyalo bedo ni winjo rem kata e ubu koso mano onge ga kod chandruogni koro ji moko winjo ka gima gin gi pek e ka gima korgi ofundore pek to ubo won onge leche ma winjo rem koro nyalo bedo gi shida malich ubo to kiwinj rem gima nyalo timen ga fuolo
mage nerves mobone godo. Koro rem wuon e obo to kiwinji. Koro pek ne mana ni adundo yudo ka tijni. Ohewe. Ohewe. Yes. Kori winjo ka kori pek kendo seche moko winjo ka gine kori rami. Yeah. To kes moro ma adundo magwecho matek ma ng'ato nyalo wacho ni an samoro kata ka gimoro buoga to jo kadundo na gwecho matek mokalo. Yeah, nyalo ma kata ka ng'ato beti winjo ja kadundo ni gwecho. Koro gik makelo mana nyisi ni gik mang'eny nyalo kelo gi. Koro ka dudo kende magwecho matek to okiol tinde ni okuot. Koro nyaki par ni ang'o kendo manyalo bet ni timore kanyo. To ka gigo tentiere to actually shida mar pressure mar oboni kodhi marach to koro adundo gwecho mombachni. Ogwecho e yo moko nego bedni ogwecho. Seche moko gwecho piyo makoro igine pachilal. Kich koro gigo hewe. Otemo to konyal. Gimitemo nyisowa ka daktari ni kiwinjo ja gimoro to kikiling tem matek mondo bi ine laktar nikech inyalo ling to en gimoro madhi kelo ni chandruok. Seche ma ng'ato osewinjo ranyisi gi nyalo bedo ni gin ranyisi kaka no chaka ni ng'ato ola chopo kama tinde ng'ato kur chopo kama dundo koro gwecho maonge pattern kamano maonge formula kamano biro iri kaka Dr. Josephine. Thothni timo diagnosis mar chandruok ni nang'o? Koro wachako ga chaka gi winjo gima jatuo wacho. Kech jatuo man gi shida mar adundo pogre gi jatuo gi shida mar obo pogre gi jatuo man gi shida mar kake thyroid kata nyarogno. Koro iwinjo ni gik mowacho gi odhi kor kobo, odhi kor kadundo, odhi kor kanyarogno mondo mane manyisi ni ichak timo investigation kure. Koro ng'eny jogi wachaka gi x-ray. Kech mano nyiso wa gik mang'eny. Onyiso wa ni obo yarore. Onyiso wa ni leche madhie gine adundo yarore. Onyiso wa ni leche madhie obo dongo. Kech tuo ni miyo leche go nyiedhore, bedo madongo kabisa. Koro wachako ga gi x-ray. Kato kawaneno ni gini dhi kor kadundo to watimo gimiluongo ni echocardiogram. Koro en kaka ka mine ong'e gini ka opek to dhi mondo timne scan mar iye mondo ne ni nyathi chal nade. Adundo nyathi gwecho. Scan ne ma watimo mar adundo. Koro nyiso wa ni pressure mane adundo rom nade. Mane gima nyiso wa mokwongo ni pressure idhe adundo. Echocardiogram. Kaito kawaseneno ni pressure idho ka. Koro watemo nono ni kuom classes 4 mana wacho kande. Shida ni kanye. Kech thieth opogre gi class ka class. Ken shida mar adundo ti thiedho adundo. Ken shida mar obo ti thiedho obo. Ken shida mar leche kande ema chamore ti thiedho mano. Ken shida mar kata yaki kata ti thiedho mano. Ken shida mar plots makoni ng'eny mane mi thiedho. Koro nyaki non ni en ang'o kuom 5-4 gi ere kuma shida ni wuoke. Kech pressure mar obono to ken shida mar lechego gimore ma okele. Yes. Koro nyaki non ni to ang'o mokele. Kaito ithiedho gimokele. Koro test ma watimo mek gigo mopogre to moko mek remo, moko jotuo wakudho gik moko wane kaka giyweyo, moko watimo CT scan. To koro ka test monego wabed godo masani pod waonge godo Kisumo ka to ntie Nairobi en ng'iyo keto catheter mang'iyo pressure ma en mi kamili ni pressure no rom nade. Kendo mi gine information ni thieth inyalo chak gi yath mane mar gine pressure mane obono. Wathoro ga ko bedo kod yena mondo mi apime kod pressure machielo mar del ni. Wayudo ga samoro ka pressure ni odhi ahinya aka okiti kod yath yo makare samoro imonyo yath or samoro kimonyo yath onyalo kelo gik moko kaka stroke kod weche makamago. Kang'eyo ni ka pono ni ng'ato nitiere kod pressure mar oboni to koyudo thieth yo makare ngimane nyalo bedo kod mane kata complications midhier ni manyalo luwore kotenore kod tuo ni nyalo bedo mage. Koro gine shida mabiro ga ahinya to en ni adundo kor ka cham ok nyal pump pressure no. Koro ibedo gi gima waluongo ni heart failure.
Koro adundo kor kacham kok ti to tiendi kuot. Ti all okinyal timo gimoro seche moko gine chuny liver kuot mabedo malit kaito ibir pintie wuotho ginego koro kinyal wuotho kech adundo ok nyal tiyo. Inyalo bet ni gori piny. Yeah. Kaito mar ariyo ten ni kech remo koro ringo mos. Jibedo gi remo gudo. Koro mano medre wi shida ma in godo already. Koro inyalo bedo gi clots mabie obo. Mana kech shida mar adundo ok ti maber. Jimoko kech pressure ni mala hinye leche meko boge ginyalo muoch. Makori ifuol remo kingoge. Ifuolo remo ka leche ugine. Kaito kech gin under pressure koro ifuolo remo mang'eny. Mage gik mang'eny matimorega to the main problem en ni adundo koro we tiyo. Adundo chalo engine mar del. Yeah. Maka poni adundo ok ti to mano en adundo kachiel kod obo. Gitiyo ga kanyakla, gitiyo machiegni mokalo. Adundo ko we tich to dendi we tich. Iwito ngimani. Yeah. Man katudo koni en tuo ma ok ng'eny ahinya nyakora muge jwanga gima Dr. Josephine temo nyiso wa kolero nwa gini okang' kokang' ni en gima nyalo miyo ng'ato chandruok maduong' mokalo nikech seche ma koro pressure ng'eny e obo ka oboni ok dhi tero muya madwarore e dendi duto te. Tiende ni del duto te chakre wich nyaka tielo nyalo bedo kod chandruok. Nigi chandruok. Ong'eny kuom jomage. Jok mani wacho ni ong'eny kuom gi gin jogo matiyo kuonde mopogore opogore kaka kuma buru ng'enye. Yes. Jok ma madho ndawa, jok ma overweight gine, jok ma akoni entie anyuola, jok man gi tuoche mek adundo, kod jogo ma samoro tiere kod conditions moko kaka kute mag ayaki kod weche makamago. Yeah, sickle cell disease. Ageno ni wapuonjore maber, yenwa wakaw yoyo ka waduogo to wadhi nyime. To bende wantiere kod yore mag thieth. To kata kapok wachopo yore mag thieth, bende nitiere kaka wanyalo geng'o gigi. Ka nitiere to gin yore mage. To ponono ni iseyude mosithiedhi. En ang'o gini minyalo timo mondo mi ngimani odhi nyime maber. To ponono ni oboegi osebedo kod chandruok. Bende ginyalo losore ma gichak gidog e form kaka yande ne gintiere chon cha. Mago gimoko mathoth e kidieny mar adek, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Chaini mitahinya. Atemo wacho okamadho ga machal kama. In jatedo maber. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen.
wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *860*415#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi, kila mtu 2.5 million. Jatend piny Kenya William Ruto singone jotugo mag Harambee Stars siling milion 2.5 moro ka moro ka giloyo tukgi gi Zambia. We've seen bones, we've seen ribs, we've seen head shells that were recovered there. And I think the police have confirmed this. But this is a shame. This is a shame from our Ministry of Interior. Obila oyudo liete mamoko abiriyo kod choke widhane e gweng' ma Kwan Bizaru, Kilifi, ma ichich ni nyalo bedo ne gin mag ji mayande lemo e din magalagala. No single scratch. Nothing. Thieth pod timore ne jotuo manyocha oyudo masira mar ndara Coptic Kisumu. Ka sirikal bende keto ikruok ne ik mar ji 26 manyocha masira no onego. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Josephine studio ka awang'io kacha pressure marubu. Mano e thor wacho odiechieng' ma kawuono. Onyalo biro kod complications mang'eny. Onyalo biro kod chandruoge maluore mang'eny. Mak mana gima ne daktari wacho kacha ni nyaka wachik itwa ni dendwa. Daktari, bende thieth nitiere? Thieth. Thieth kech gima kele inyalo thiedhi. Koro ka moloto Kenya ka shida ma hinyo adundo en shida ma pressure. Emomiyo adundo kora chamo kti maber. En ni pressure jini godo, mokwongo ji ok dwa wacho ni gin gi pressure. Mar ariyo ing'e ni in gi pressure to kidhie e thieth. Nyaka kora adundo kora chamo, kora chwich mantie gi shida ma pressure marobo, koma ne ngimani, koro bedo gi shida. Kose bedo gi shida to koro konya viro remo kako nego dhir. Koro we pressure dok ne obo. Owe pressure dok ne obo, kaito koro pressure kendo duogo kora chamo, kora chwich, mane onge shida. Koro pressure ni nyaka wachi ni onego ng'ato ka ng'ato Kenya ka kose gi kata 30 years di mondo check pressure ni. To dhiga kata once a year. Di chiele higa dhiye mondo pime pressure ni. Kech shida maduong' en ni pressure mar korka acham ema fail kato korka chwich fail. Koro ntie other things ma affect adundo ma akoni nyalo duok piny. Kato gik moiko bo, akoni ji ma tiyo e buru ge. Bendo nego bed ni timoga higa ka higa idhi katigo picha mar kori. Gik moko kaka ndawa inyalo weyo. Gik moko kaka del mapek inyalo tiyo mondo dendi odog piny. Ka ing'e ni jodala ugin ji ma bedoga kayudo remo magudo ge. Mago bendo negi tang'i penj ni kosan gi tuoche manyalo kelo mago. Koro mago gik ma wanyalo thiedho. Wanyalo thiedho remo magudo, wanyalo thiedho shida mek obo, wanyalo thiedho shida mek adundo. Ka wase thiedho mago, koro waneno ka wanyalo duoko pressure ni piny. Tie yedhe mek duoko pressure ni piny. Gima da wachi ni ka pressure osechako idho to oko bidok piny kende. Gima osekethe ne osekethe. Koro en jogi tiyoga gi yien ngimagi. Kato yien gi bechgi, moko bechgi tek kabisa. Moko to nyalore to moko to bechgi tek. Ka inien achiel dwe achiel ing'iewo 53,000. Ok yot. Koro ber ka wanyalo geng'o gik makelo gi molo ka watemo thiedhe. To ka pressure ok ni mala ahinya, en kata 40 muchirumo tok rach ahinya. To bende anyala observe wa monitor higa ka higa, waneno no idho koso ko idhi. Komedo idho to wanyalo chako thieth ma yawo leche mek obogo. Manyiso ni thieth ne nengo ne ni malo mokalo. Moko.
moko to bera an gi ji mang'eny man gi shida mek obone to ng'eny gi kori miyo thieth ma onyalo kicho kidwa miyo ng'ato yien moko bing'iew beche tek ming'e no ko bing'iew kori ng'iyo ni mage madamiye but at least obroga ng'iew to konye koro bete ke chinyisa ni mato koro wabro tiyo go ngimani mana kaka yedhe pressure kisebet gi pressure kisebet gi pressure mani obo isebet kode koro yath en mana gimi broga tiyo kode poni ng'ato nitiere thieth daktari nyalo bedo ni nitiere thieth ma nengo ne podok rach ahinya kata nitiere thieth ma nengo ne ni malo mokalo yedhe gi koro wachno bro tiyo godo ndalo duto te mag ngimani nikech obo osekethore pressure oseidho kanyo gik mosekethore nyaka yud kaka koro idaka to ang' nidag mana gi yien ok ang'eyo nikech ni mulo kar lifestyle kar ka weche mag daka iweyo tiyo kod ndawa iweyo tiyo kod kong'o iwacho ni koro idwa chako ng'iyo diet mari odhi bende onyalo kata repair kata gi kwata mala achiel kata mana gi 1% kende ok ni repair to koro komedre magi matimo ka en gengo pigni oula ni kik med dhi koro mose timore no kata otin kata ng'eny to koro gik kanyo ok ni imbe kori med geye gi gik mitimo koro kose timore to timore to koro kidwa ni omedre to kapok otimore to we timo gigo weri gi ndawa weri gi kong'o gi cocaine gi methamphetamine yedhe moko mek weight loss ne watiyo ga go mane kele koro mago gik ma wakwa ne ka ng'ato timo to weya gigo maka poni dwa wito ratil manyo mi wito godo ratil to kiki muonyi yedhe ibro muonyo yedhe moko mi pani wito ratil to kare irwako chandruok madhi bedo mapek moingo kata ratil sani to ntie mabeyo yedhe mabeyo to nyaka tigi dokta to chon to ne wan gi yedhe makelo shida mar oboni weche mag pressure nyalo bedo mar obo kata nyalo bedo pressure ma pile mwawacho gani thothne weche mag modho pi dhiga kode kanyakla wayudo kacha ni kabe to nyaki modh pi marom nade mondo miseche ma iloso richa idhi oko matin cha to nitiere kaka imedo golo chilo e dendi kod weche ma kamano kang'eyo ka pressure mar oboni bende odwaro pi mang'eny e del koso ok odwa pi mang'eny kech adundo korka cham no kohero pi mang'eny to kwa koni kiki modh pi mang'eny gima wacha ni modh kias koro kata gine lita achiel gi nus pile oroma kimodho mang'eny nikech tiere jok moko makoro kaka giwinjo kata chendo kata gineno gik ma ji timo ni modh pi mang'eny pi en ngima kod weche mag koro ji mang'eny samoro flood dendgi gi pi koro kimodho pi mang'eny ahinya to koro pi bet mang'eny e dendi nanyisi ni seche ma adundo nok nyal tiyo maber to dendi dhiro pi oko e leche koro in bro mana neno ka tiendi kuot ibro winjo ki ol kech imiyo adundo tich matek gi pi mang'eny koro kech pile to wanyiso ni ji omodh lita 2 ka lita 3 between 2 gi 3 mano healthy drinking water to joma nigi shida ni kakoro rach to ok dwa pi mang'eny bet gi duoke piny actually wamiyo yath ma watiyo godo achiel en magolo pi e del mondo kik adundo be gi pek mar remo mang'eny mabi ing'e ni remo en pi gi cells koro pi no waduoko piny mondo beda pi matin to gi cells mang'eny pi matin to moromo ma del nyalo ringo godo e yo makare ka nitiere kod chandruok mowene pulmonary hypertension ok ang'eyo ka seche ma imanage mondo mi kik odhi nyime cha nitiere positions monego bed ni nindo godo koso mano to inyalo nindo kawaida nikech ng'eni wacho ga ni kinindo ka cham to nitiere kaka remo onego be ringo ka inindo korka chich kod weche makamago sleeping positions ne jogo mantiere kod chandruok onge shida gi sleeping positions en mana ni ka dundo ktiga maber to kinindo ma ukiting'o wiyi tine miwinjo kokinyal yweyo iwinjo kithung koro dendi ema bro nyisi ni an onega iketaega kama kech kitemo keto gine nindo flat ni to yweyo bedo matek molo to ka koro pi opong'o dendi mok dhi kumoro to mani bro winjo otherwise okwakoni gin ka gibiro hospital ma gituo kabisa to wan nurse gimana kama
kata ni nus almost ibet piny mondo konyi yweyo to kaka koro kawagolo pie del to yweyo bedo mayot koro ng'ato nyalo at least dok piny matin yeah. Ma en gima ber ka ng'ato wuotho gi laktar ndalo duto te kinde duto te mag ngimane kiseyudo ni nitiere kod tuone kaka ni wacho ni mosekethore watemo manda geng'e mondo mi kik odhi ahinya kik okal kama entiere no ok ang'eyo ka nitiere ote moro mabende diher mondo mi imi ogandawa nikech ka koro bu ema nitiere kaka otayo ringruok to bedo kod pressure to pressure bende wang'eyo kaka chal modhi obedo kod clots kaka ne wawacho cha kod chandruoge go duto te kwanyalo keto yo machuok en ni warit oboyewa e yo makare warit dendwa e yo makare tips kata maling'ling mag rito obo nyalo bedo mage Dr. Josephine ubo gik machando gin gik ma kech ubo yweyo gik moko gik mantie oko yweyo koro ndalo corona at least ne warwako ga abuog rombe ne warwako abuog rombe monda o protect ubo kuonde moko ji rwako gini pile kidhi Japan to kata kane podonge corona ji ne rwako gigo mondo muya miyweyo obed maler to gik madawachi to we gik moko kaka ndawa obo ang'e ni ji ok ong'e ni ratil affect obo to affect koro kinyalo duoko ratindi piny tiduoke moro seche ma pod imiwa tips ni Dr. Josephine nyiso kaka ratil affect obo ratil affect obo kech gine omiyo bo iko nango omiyo bo challenge kech ka denda onego bed ni an kilo 50 tan kilo 100 gik mabro tero golo reme muya mondo tere kuonde duto kilo extra 50 go nyaka bed tich mar obo koro kech kato ji ma ratind ng'eny bedo gi inflammation e rembgi gik ma hinyo leche mek obo koro gine bedo gi ratil mang'eny hinyo fuonde mang'eny e dendi ok mana no bo kende hinyo bo hinya dundo hinyo nyarogno koro en gima wakwa ni duok ratil piny kinyalo kato gik manyalo konyo bo to kitimo exercise kech mano improve capacity ba in godo kech kaka kitimo exercise kani chako kiyomyo bang' higa achiel to badi koro jing itegno okay gimitime mana exercise koro similarly kitimo exercise to fuonde gi adundo obo immobilize potential mare mondo ti at its peak koro mago gik makonyo ndawa ni to gima ng'ato kik mule gimokonyi godo onge kendwa matindo tinde timo gimiluongo ni vaping ma imadho ni ne gi replace ndawa gi gima nicotine ma iywaye gima electronic gigo nego nthendwa weuru gigo madho kianjaga cocaine gik ma ji madho shisha ginigo mago gik mahinyo obo kawanyalore mato dawach ne sirikal nthendwa matie e buche matimo mining kuondego hinyo nthendwa kech buru magi yweyo to magi gik mahinyo obo koro oboni ne Nyasaye omiyowa inyalo tiyo kode achiel to rite inyalo tiyo gachiel to rite wantiere kod fuoni mopogore opogore mag del Dr. Josephine miwacho ga ni nitiere kidienje mag chiemo mabende nyalo konye mondo mi odhi nyime e yo makare ok ang'eyo ni mondo warito obo e makare nitiere chiemo ma specific monego be ni wamedo e diet mondo mi okonyo obo koso kata ni nyalo chamo balanced diet wan maber kod obo more or less ka kunyalo chamo balance gima dawachi to gik moko kaka fruits citrus fruits gik mamedi protection kech obo yweyo gik mang'eny maricho koro dwaro ni bede gi vitamin C koro gik fruits makelo mago help protect the lungs gitemo konyo rateke mag del koro machunga gini citrus fruits en chandruok ma daktari nowacho ni ok ng'eny to mana kaka piny dhini daktari wacho no kacha ni nyalo bedo chandruok ma bende nyalo bedo mang'eny ma kok ong'iye malong'o to kata ngima ng'ato nyalo wito mayot mokalo nikech ni wacho ni en
en engine mar del manyaka wang'i kaka warito e yo makare. Ipimonwa kaka wanyalo bedo kod obo motegno, obo mabeyo, to kaber to warwak kata buog rombe kaber. Pinje moko pod rwake. Ok ang'eyo gima samoro da wanyalo timo ka entiere dala to thothne otedo gi iro, pok oyudo kaka onyalo tiyo kod yore mag tedo manyasani manyiso ni exposed to iro ni sate. Samoro en ng'at matiyo tije kaka mag wang'o maka, samoro en nyathi ma gin rawere madonje bur kaka ne wacho cha, kaka ginyalo protect themselves, kaka ginyalo ritore kapok sirikal odonje, nikech iwacho ga ni wakwongo wachako gi wan wawegi kapok wachwalo ne sirikal. An gima da wach ni watim gik ma wanyalo timo mayot. Kitedo gi iro to tem tedo oko. Mondo kik ibed kama ofundore gi iro no. Kech kinoko tinyalo yweyo to mach ni kacha. Kata wang'o maka. Okochuno ni imbi good mana but. Kama maka wang'e. Koro en timo gik moko ma reduce gine risk exposure mondo kitimo gino titime tichwalri kiki chomri kode tir. Koro en mana ni tek di kuonde moko koyo ng'ich ma ji nyaka bed machiegni ka mach mago ting'eni ji mawinjo matek. Berne to Kisumu watu liet. Kisumu to liet. Oliet. Okwa mach ahinya. To kio mach to nyaka ibede gi chimni magolo ni iro. Mondo kik hinyi. Iwacho ni tuo mar obo loka en madho ndawa. Korwa koni en iro mar tedo. Mamine nigi oting'o nyathi e ng'eye. To tede jikon mofundore. Nyathini dongo kanyo kuom higni mang'eny. Koro nyathini ka chopo higni kata 20 to bone tin molo kaka nonego obedi. Kato mage obo makendo nyalo yudo tuorne mayot. Kech koro tin molo kaka onego bedi. Koro emako ni kawanyalo to watem tiye gi gigo oko, kata watem tiyo gigo gi chimni, kata watem tiyo gi gine matindo wuok mamiyo exposure to iro bedo matin. Mondo kik wahiny nyithindwa. Kech tuo oboto chakre gi tin. Ne rawere ma samoro kunyo gold kod weche makamago. Koro mano tananeno ni tekna, kech aseneno rawere gi mang'eny man gi tuoche mek obo. To gima da wachi ni kech gikoni itimo negi blasting kato kidonje bur for 24 hours. To kata gitimo mano to pod gini donje korgi. Koro andane ni onego gichokre gi winjre gi wege buchego. Mondo giwach ni dang' waduok gine buru no pe inyalo ol pie gine kuondego mondo kik gine buru ni bed mang'eny ahinya. Ang'o madwa tim mondo waduok buru no piny. Kech sani to gino medore. Kaka neno to gino medore to kend regulated. Kato ohinyo jowa. Ohinyo raweregi. Mapanyo kwa ng'oko mana kaka iwacho no rawere mondo chokre, jogo matiyo e buche mag gold mondo miyo chokre to giwuogi duol achiel mondo mi ngima okonyre, nikech ngima en mwandu. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Kod namba mar simu kinyalo miyowa wanyalo duoko erokamano makende. Erokamano. Adatiyo ga Kisumu Specialist Hospital Riat. Namba mar simu na en 0785 661 255. Inyalo nuayo 0785 661 255. Erokamano daktari. Erokamano. Mano Dr. Josephine olonye tuoche mag joma dongo ma ok dwar yeng'o. Opimonwa kacha pressure mar obo. Thothne ok iwinjga tuo aina ni. To e chenro mar penj laktar ka awakelo tuoche gi duto te kod lakteche molony e thiedho gi. Chenro ni ok obira mayot kamano, to en tim maduong' momiyo chenro ni obedo kare ne jowa mochung' ne weche mag picha, mochung' ne weche mag duol, ne director wa kachiel kod producer wa, waduoko erokamano makende. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni, wachako ga kata wacho ga ni in owuon ema in laktar mokwongo mar dendi kapok idhi ir laktar machielo, omiyo chikiti ne dendi. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti wero masani.
At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. This week, save big on... New offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello. Hello, winjane, kinyantie off. Paro, onego adhi wayier tiko mar arus. Koro, warom saa abich. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Odhiambo makare nyakorom gajwange no mara enirio makare machigni ahinya chero ni mara manyipin tarik na paga chiel dwe mar aboro ganario prario kod abich wai koni wech manyien kamne tan piny Kenya William Ruto medo jiwo singo mare ne jotugo mag Harambee Stars pononi gi loyo Zambia e tugo manyien mabiro nyakorom gajwang ibro koro megi ok mana milion achiel kaka nochan kata kamano dhi bedo milion 2.5 omiler mar wachno kaka gune twak maro mar rameny piny adhi bedo gi welo ariyo kamo tingo Bang Kevin ma en nas ma japuonjre kachiel kod Clinton Okelo ma bende en nas ma japuonjre. Nitie ywak magin go nyakorom gajwang kano semigi barupego mane yienegi dhi chako chenro miluongo ni internship kata timo tich e yor puonjruok kune opogore opogore. Kata kamano migawo mathieth no kawo barupego kendo wadonjo ni tang'ano timore mono miyo oyudo kata barupego kae wacho ni negi yudo gi tok chik kapok oketnegi kondo kata graduation ne pok gi graduate
Karapok noket ni kondo manyiso ni ginte kod lony mowinjore Nyakorom Kajwang' machopo e internship kata e puonjruok ma kamago. En twak abiro bango weche manyien kaka pile rwako pachi lai marote machuok nari adek auchiel. Nono kama wente live Facebook Ramogi TV K Imri ma SK achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thuond weche. Nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Jatend piny Kenya William Ruto singone jotugo mag Harambee Stars siling milion 2.5 moro ka moro ka giloyo tukgi gi Zambia. We've seen bones, we've seen ribs, we've seen head shells that were recovered there. And I think the police have confirmed this. But this is a shame. This is a shame from our Ministry of Interior. Obila oyudo liete mamoko abiriyo kod choke widhane gweng' ma Kwan Bizaru, Kilifi, ma chich ni nyalo bedo ne gin mag ji mayande lemo e din magalagala. No single scratch. Nothing. Thieth pod timore ne jotuo manyocha oyudo masira mar ndara Coptic Kisumu. Ka sirikal bende keto ikruok ne ik mar ji 26 manyocha masira no onego. Machiegni Nyakorom Kajwang' jaloko marwa en Liz Otieno nyinga Lydia Hokeyo. Apisas mawuok e riwruok mochung' ne adhula e pinje Afrika CAF obagoro odiechieng' ma kawuono kod komiti matayo tuke CHAN pacho kae. E boma Nairobi malalruok e wi tungni kod rochruok mar arita manyonene kinde tugo e kind Harambee Stars kod Morocco. Johera magadhula mano wuok karombgi ne omuomo range e alap tuke ma Kasarani kendo donje pauno e yor achune. Gino mano chuno bila mondo mi odir iro malongo wang' ne moko kuom joherago. Burano mano nyondo nyaka jachung' mawuok e sirikal ne en malalruok e wi okenge mowinjore ma biro kawo ka twak mane gino ni biro bage gi jofwambo ne ogore Luanda. Twak mane geno ni biro wuoyo e wi uso magotiko mag tugo e kind Kenya gi Zambia manyaka sani pod olor. Magi biro mana juma achiel kende nyaka ne CAF go Kenya fwai maromo siling milion 2.5 e wi ketho maket kod magi Nyakorom Kajwang'. Kapura ng'yo mag motende kod tuke Jatend piny Kenya William Ruto ochako mieno bor him e dho jotugo mag Harambee Stars kendo singone gi milion 2.5 kuom jatugo ka jatugo ka giloyo pichgi e kindgi kod tim mar Zambia chieng' Jumapil. Ruto bende okoni ka Kenya odonje kidieny mar quarter finals to e wi milion 1 obiro chiwo ne jotugo ute manego gi ogonyore kaka mich. Watanyambaga chakonwa chendo mar rameny piny gi report no heyo machal kodma. Oyogore kodgi ka gibonjo e kendo gijakore bat kuom bat bang' yoko tim mar Morocco yo Kisumu. Tayari niko na maneno yenu ya jana iko hapa saa hii. Tumekubaliana mnacheza kama nyinyi, mimi nacheza kama mimi. Tunasonga tukisonga. Ruto mane orado kod jotugo mang'ula mag Harambee Stars ne okolingi kanyo e kendo mieno dho jotuk Harambee Stars bor mar im machwe. Pongezi ya Mondi. En singo mar chiwo negi milion 2.5 pone Kenya biro njako kendo mudo tim mar Zambia chieng' Jumapil mabiro. Sasa Sunday si tunashinda inshallah kwa mpenzi ya Mungu tunashinda, si ndio? Sasa vile tulifanya ile hesabu siku ile tulifanya hesabu hapo, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Sindio? Tukishinda tumekubaliana? Yes. Ni sawa hapo? 2.5 kila mtu. Ruto masani en jaera mar adhula namba 1 pacho ka bende okoni ogwand jotuk Kenya dhi kelo negi yuto mathoth. Ruto okoni ka Kenya ohadho tuke magi mag quarter finals moloyo thuolo manyime to ng'ato ka ng'ato dhi buonjo kod milion 1. Kata kamano e wi milion no odhi chiwo ne ng'ato ka ng'ato ot ute manengo gi ogonyore e kendo gibiro yiero kama gikawie utegi kaka mich mabuglang. Si tukishinda tumequalify? Yes. Tukishinda quarters juu ya 1 million juu ya 1 million
nitaongeza ile mmeomba. Si mmesema mnataka affordable house? Yes. Mko hapo kwa affordable house ama mko malingine? Hapo. Tuke ma Kenya oseyojoera magadhula buora pachoka yalap mag tuke makasarani to jok ma pinyo yombo neno tuke go kokale tongwang jowi e kod moko winjo ge Nyakalondo e gino ma jatend pinyo yango ni tuke go ma Kenya osekelo jo Kenya kanyakla e kendo ge sani ginyiso era marowete. Look at what unity can achieve. You know, much as Omar here has said, we brought the country together. It is you guys who have brought Kenya together. It is Harambee Stars. Harambee Stars has brought the country together, united behind you. And I'm very proud that because of your talent, because of your acumen, because of what you're doing, the nation is standing together, united, inspired. Opuoyo sir ma jotugo yudo kowuok kuom jo Kenya e kendo koni mano en mise mungirore makare mag jotugo namba 13. Kenya is a great nation. Kenya, listen to me, Kenya is a great nation. It is our responsibility to make it greater. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Obila mago kwach kicho yudo liete mamoko 7 kod choke wi dhano e gweng' ma Kwa Binzaro e kaunti ma Kilifi machichni nyalo bedo ni gin mag ji ma yande lemo e din moro magalagala. Kaka jafwambo mara Cynthia Onyango leronwa, jokener choganda koro ywago kethruok mar ratiro ne jogo ma owito ngimagi e chal makuchno. E gweng' ma Kwa Binzaro e kaunti ma Kilifi, obila mago kwach kicho yudo liete, chok wi dhano achiel kaachiel kod chok lemb dhano achiel bang' le mag bunge fwenyo liel moro kendo nyenyo fuoni mag ringre dhano magikeyo e alwora. Apisas mago kwach kich manono nek ahinya to e kidieny mar nek makoch odok e bunguno ma Kwa Binzaro mar yango ponono nitiere ringre mamoko mag dhano e liete mofwenyore e bunguno. Malingling mawuok au kwach kich yango ni nitiere choke dhano modhuro mokere bunguno ma Kwa Binzaro ka nonro mar obila kod jodak to fwenyo ni nitiere liete mamoko 3 oko mar bunguno. Kwa nini binadamu afariki asizikwe kama venye binadamu wengine wanazikwa mpaka mwili wake uje uchukuliwe na fisi? Inamaanisha serikali iko wapi? Sasa kama leo fisi atakula mzoga wa mtu, kesho sini watoto wetu ndio watakuwa ndo wanaliwa. Hili si swali zuri kabisa hili. Kama serikali wanaweza kutusaidia historia ya Shakahola tuimalize vizuri Shakahola. Korka korgi jokednera ticho ganda ka hotel negi kod Walid Sketi koro dwaro serikal mondo tim nonro mapiyo mar fwenyo gima dhi nyime bungu makono kendo ket ler ewi gima timore bungu no. This is a shame from our Ministry of Interior that we wait until a disaster occurs. That's when we start being reactive instead of being or have been proactive. And information that we have is that hyenas are digging the Kwa Binzaro area, Shakahola 2. Hyenas are eating dead bodies. The exhumation process that was supposed to be done by the government, it is unfortunately that is being done by wild animal. This is the total disrespect of a human being. Wanakijiji wetu pia wako na tabu, manake fisi wakikuja wanakuja kuvamia familia zetu. Kesho ni watoto wetu, kesho ni marafiki zetu, kesho ni ndugu zetu. Giwacho ni oken gima kare ka ringre dhano monego mi luor sani le e maringo go kachamo kendo keyo alwora makono gino magiwacho ni duoko chien nyadhi mar dhano kod ler mar alwora. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Tan migao mar rita kwe Kipchumba Murkomen oramo ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka koro ndik dhoge ka okwach kich kaluwore kod weche ma Rigathi ogole dhoge ka nitiere piny mar Amerika. Murkomen okoni weche Rigathi ewi Kenya tudruok kod kweth njore mag Al-Shabaab ok nyis kido mar piny Kenya kata tang'o picha maber. Murkomen oloso ka nitiere Mobago kod apisas mag arita kwe kod jopiny kaka wuono gintiere kaunti ma Narok. Since he has information, you can see liars. You know, this pathological liar, you can see through his lies. 1 minute he is saying that he has information that is relevant to dealing with Al-Shabaab and
people who are doing business and collaborating with the enemy. In the other minute, when he's told to put that information in a proper record, he starts running away that he's not going to record that information. That means that's just lies and sound bites for social media and for purpose of inciting the public and disparaging the nation. If he is a man enough and he is a person of integrity, he should put his allegations in writing, together with the evidence that he has, the people who are in the meeting that he is alleging that the meeting, the businesses that those people bring, the collaborators. Since he seems to have a lot of information, it is laughable. Ogamadon Buramadi CP Rigathi Gachagua wuok tung mosuo kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga moko ni tiyo marach kod johera mage motiyo gode donje sirikal. Rigathi oloso California kama okoni Odinga ok rang dwach jokanyo mamiesi romedo ni kinde osechopo kendo jok ma osebedo ka moro Raila Odinga kod William Ruto koro osetang' ma ok nomigi sir e yiero mabiro. And let me tell you, this cousin movement is the greatest thing to have ever happened in Kenya, because our cousins have been misused by Raila for a long time. Long time. Every election cycle, he has been mobilizing my cousins from the Mlembe Nation, from the Kamba Nation, from the Luya from the Kisii Nation, from the Mijikenda Nation, from the Taita Nation, and mobilizing all those cousins and cheating them that he's taking them to Canaan. And because people love Canaan, my cousins fell for it for many years. The minute he gets there, he doesn't intend to be president. He has no such intention. He's not interested. He likes power, but with no responsibility. He doesn't know how to take responsibility. So he creates problems. He is invited into government and starts eating. Waduoge pacho kae jodak ma kwan gi ok tin ne 150 odong' gi achiedh nade bang' mach wang'o utegi e kar dak ma Kiamaiko mantie Huruma e bur Nairobi. Jafwambo Joyce Olo ntiere kod ler mathoth. Jodak e alwora mar ex-Grogon mayudore Kiamaiko e kar dak mar Huruma pod odhier nono gi kuma mach nochakore otieno manyoro kendo weyo gi maonge udi kod mwandugi kane gitemo mar reso gigegi gino manokonyago lemo kendo weyo ji maromo 150 maonge kar jot. Giwacho ni mach nochakore gi muoch mar aguch muya kata gas kendo landore mapiyo piyo. Sisi hata tulishindwa moto ilitokea wapi kwa sababu tulistukia moto isha lipuka. Lakini ni gas ilikuwa ni kama mtu alikuwa amekela chakula zikaungua, sasa ndio gas ikalik. Jodak kachiel kod joneg mach notemo matek mar nego majno to ekinde no mach mane nigi teko mager noselandore udi mang'eny gino manokelo hinyruok ne jal moro achiel. Kama tumeenda sasa tuenda na watoto wapi? Hakuna place eti tumeambiwa kukichomeka mnaenda, hakuna. So tunakaa tu na watoto wetu kumekucha. Jogo manowito mwandugi kachiel kod udi koro kwayo sirkal mondo nyal konyo gi chiemo kendo gero udigo. Joyce Olo, Ramogi TV. Daka na pagari onya korom gajiwanke report no mokelno gi Joyce Olo terwa heyo mokwonge chendo ni mara pinya na singo kao pachi kacha kapokwa kao yueyo mokwongo no moko kuoma pachu kai nyakorom gajiwanka motingo Sharon wachoni NT undo Koth Diego Costa mar Migori wachoni entiere kodwa hechendro karakamano wachono mora henya gi Jatan Piny Kenya William Ruto kum singo ne jotugo omenda mabup kamano kae to wachoni gin gi jaode Fibia Tieno nyar Kisumu karateng mora hinya gi Harambee Stars. Monica Kumu wachoka chani NT kodo winjo ayo makare ahinya kata choni poch kipak ni Harambee Stars kuom dio Morocco nyoro sani koro pesa loko gi kapi wachoni to Mr. President ondesnwa wan bika ka fans haya. Jamtago dawasi wachoni ntia wasi boda kaito Gideon Ndaya bende wachoni NT kodwa kainti Kajiado kindema giywago jogi manotho ajali mar ndara manotimore roundabout ma Coptic e county ma Kisumu wamedo lamo yo makende nyasao medu hocho kendo chang mapiyo na jogo mantiere kuonde mag thieth. Kwa hiyo matanya kwa mgajwang chendo ename piny kekidhi mabor.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu. Na kusugua hakutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy Refill. Ingeni biro bedo matek kuoma? Biro e taon maduong' no. To waya, niti dhiti marus bang' odiochieng' makiny. Ang'o? Niti ti marus? Tiwacho? Mini gocho na ding'eny kamano. Seche mani gocho na ano kanyal mako simbi, to mano konyiso ni ka gocho ni to ino ke mak simu. Anase gocho ni ding'eny ka ng'ama wiye rach. Hello? Halo? Winjane, kinya ntie off. Paro, onego adhi wayier tigo mar arus. Koro, warom sabich. Wow. Mae keny mana ma Nyasaye noloso e polo. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' pod wantiere chendo mara meny piny wasingo ni luo ni machiegni ahinya masira manotimore roundabout ma Coptic County ma Kisumu. Ji maromo 26 manoyudo hinyruok e masira no. Mar apaya ma Kisumu Kakamega pod medo thieth e kinde ma bende riwruog nurses e county ma Kisumu bende chiwo sir mar chiwo remo ne jotuogo. Kaka jafwambo marwa Lina Beta leronwa, piny owacho bende keto ikruok ne ik mar ringre jogo tarik 16 dweni. Innocent, and he was innocent. En hawi ni anyuola kod wede mag nyathini makoro sani otisi ni Hono kata Miracle Baby. Gima neno tony e masira mar apaya ma Kisumu Kakamega. Kendo tugo gimoro ahinya ka ok ong'eyo gima dhi nyime. E kindego, ji 26 manotimnegi bero pod medo yudo thieth e yo makare kendo ngimagi nigi lokruok. Helena Dhiambo, ma en achiel kuom jogo mano ngimagi otoje masira, bende pimonwa kaka nobedo. Wan wawinjo mana ka gari ochako gine yiengni. To ka ji ochako gowi, to dakika matin to wapo ka gari en gimosegine oseluar. Kanya mane pacha nolale. To pacha chako duogo ka
ka iketa isoya e pickup. But sama noluor no joma nonena to wacho ni atini tie joma neno ka ani gine e drisha aliere drisha to kijende ma joma nubiro oywe to keta e pickup ijamoko eka kano abiro. Korka kore, jatelo maduong' e od thieth mano ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital to siro ni dongruok mosebedo e osiptandno emomiyo ne gireso ngima jogo mano yudo hinyruok. We were prepared because one, we had actually established a new accident and emergency center which can even take as many as actually 100 patients. We never anticipated this, but we were lucky that when this accident happened, we only had 25 patients in our accident and emergency, then you add the 28. The space and the room was enough to identify and even color code patients. The speed, the efficiency, the interventions actually saved lives. Badri Rognases e county ma Kisumu kotelnegi kod jalup jagoro Morris Opetu koriwre kod nurses mamoko bende ochopo e yor chiwo remo ne jogo manoyudo hinyruok ka gilero ni ma en mar chiwo sir ne anyuola no. Support mwakelo kae kaka wa mobilize nurses wa mondo bi en ni wadwa golo remo. Tich golo remo emokelo wa kaka wuono mane mpango mawantiego mondo waku gi jogewa community wa mar Nyakach, community mar Kisumu kendo wabed e achiel kuom kuyo no. E sama pod jogo yudo thieth, tend county ma Kisumu koriwre kod sirikal mamalo bende chung kodgi kendo osechano ik mar jogo mane owito ngimagi e masirano mabiro timore tarik 16 e skund primar Banaki. Through the window. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Emano bene dhi bedo mise mar twak mar odhiambo makawuono nyakorom Gajwang' nurses ma jopuonjre madirom 300 nobago ng'anyo nyaka e log tich mar migawo mar thieth ka gidwaro ni mondo migi lesen mayienegi dhi nyime gi tije mag tiegruok kata internship. Jopuonjrego mag mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore opogore oseokang' ma jatend migawo mar thieth Eden Duale ng'ado ko barupegi kata obedo ni negisechako tijegi e kuonde thieth jumbe 3 mokalo. Giseo paro manogol gi jatend migawo no madwaro ni jopuonjre duto tiek sombgi kendo rwak ogudu eka imiyo gi thuolo mag tije kojolo mag puonjruok kata internship. One very eligible mar internship. Kendo an natieko school, an personally natieko school June 2024 nyaka sani. Graduation ntiere jok moko ma ok nyal graduate nikech issues achiel ariyo adek. To king'iyo maber, all of us here wa qualify mar the internship nikech king'iyo Nursing Act gi the internship policy wach maber ni ya graduation ok en a prerequisite mar the internship. I have underlined the part where I was awarded a degree by the University Senate. I have brought evidence and we have also written a petition to submit the CS himself. Unfortunately, on Friday we tried to submit, but we were not allowed by the security officers. Mano Kenya twak modhi bedo godo bang' dakika machuok kende gi Habang Kevin kaachiel gi Clinton Okelo maduto gin nurses mag jopuonjre mabende wadhi ng'iyo matut kotenre kod ng'anyo margi kaachiel kod kawo barupego mano osemigi mar internship. Kwa dhi mbele, duol machung'ne kedo gi landruok kute mag ayaki the National Syndemic Disease Control Council NSDCC okone gibiro chiwo raboyo ngama moinga 50,000 e kinde romo matelo mar kogwenge ka Devolution Conference e county ma Homa Bay. Coordinator mar NSDCC e Milambo Manyanza Stephen Oyugi okone raboyo ngama kamago gipo kaka yor konyo e kedo gi landruok kute mag ayaki. Landruok kute mag ayaki e county ma Homa Bay gisani ochung'e atamalo 10.6 okoni duol no kawo makre gi migawo mar thieth sirikano ma county ma Homa Bay oseiko raboyo ngama moromo makoro gidhi kete kuonde ma jopiny nitie machalo magawa kod kuonde tongona moko ka odiochieng gibiro keto raboyo ngama moingo 10,000 kuonde go. Kawa yango ni raboyo ngama maromo 10,000 mane gikete kar neno le maromo ma ne orumo chenro mane dhi nyime motel ne ng'wech mar Run Half Marathon ne otiyo te. Nikech wang'eyo ni joma matindo ne nika kendo gibede achiel gosiepegi, moko gin joma ong'ere, moko gin joma nopo kong'ere gi nyoro no,
to gibede winjruok gidhi bede achiel. Sama ma timore ni jomoko bende nosebilo gik makech ne ok ging'ere. Koro wan gima ne watimo ni wan make sure ni sama gitimo ma to gitimo prevention. Koro ne wakelo condoms Rabo Oyunga mane wakelo bende moromo. Kogiko kinyi makawuono to condoms Rabo Oyunga 10,000 mane wakete papka wayudo kotiyo te. Kendo kiwuotho i pakka kuonde mano timo mudho tibiro yudo ka Rabo Oyunga mosetiyogo owitgi kama nyiso ne gitiyo. Koro gima watimo sani en wachokogi mondo watim gimoro ni proper disposition of the used condoms mondo mi environment bende obed maber. Mate ka wachako conference kendo wageno ni kawuono welo dhi donjo mang'eny. Welo gi kosedonjo to gimatin duong' ni ne ok gibire pak ka gite. Koro ka nyoro kende ne 10,000 notiyo. Nyiso ni kor jumane wadhi tiyo gi moingo 10,000 go pile. To waikore kaka sewacho ni waikore cha, waikore kendo wan gi condoms Rabo Oyunga moromo. Ma odiochieng' kodiochieng' wabiro keto average mar 12,000 pile. Haya, neno timoro kani joma be kwayo welo mondo. Haya, Alfred Chariot mawuok Iten e county ma Elgeyo Marakwet mawuok jaloch e ng'wech mar kilomita 21 mar Ron Antelope Half Marathon ma higani manobagi kaneno le mar Ruma National Park e county ma Homa Bay. Chariot bende manoloch e ng'wech mar Ron mokwongo manobagi county no higa 2023. Ne olwegi Alex Geiwo mawuok e Mount Elgon e county ma Bungoma kae e korka jomanyiri to Nancy Cherop ma bende wuok e county ma Elgeyo Marakwet ne owuok jaloch e kinde ng'wech makamano. Ng'wech makamago ne sirikand county ma Homa Bay ochako mar reso le ma oromo ma omoro kata Ron Antelope ma bende yudre mana e kar neno le maruma kod bende keto kaneno le e map mar piny Kenya maywa wang jolimbe matho. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano, Director General mar KWS Ngire Rastas Kanga kod Governor ma Homa Bay koni ng'wech makamano konye ting'o malo weche mag limbe pacho kae. I better be here than be in Nairobi. My message to the nation, let us run. It is a cause for unity. It is a celebration of our heritage, and we are the home of champions. It is an experience of a lifetime. So we want to ask visitors outside the country, but also in the country, tutembee Kenya. Magical Kenya, tutembee magical Kenya. From the Kenya Wildlife Service perspective, we are very happy to host this half marathon, and we do encourage additional members of parliament and the public and our youth to come and learn for their own and contribute to its conservation. Lambwe Valley Oluma National Park is a world heritage that we all need to focus on, and these kind of social activities, they are promoting Kenya in a big way, and we are all conjoined to ensure that we tell the world that we are preserving the last great places and species for the world to come and see. Timbe ang'wen oyudo tiko madonje tielo mar nus final mar PM mar Lawi Jaoko Foundation Peace Tournament bang' goyo quarter final kawuono. Tim mar Custom United oyudo tiko bang' loyo Cherry Oradi gonde 2-1. Gonde mag Custom nolo gi jatugo Wycliffe Abor ka gol mar Cherry Oradi olo gi jatugo ma nying Jofu. Aneko United oyudo loch e yor penalt bang' loyo gi 4-2. Gonde mag ang'wen ma holo gi jotugo Rolex Ojuki, Steve Adero gi Felix Ochieng omiyo Nyamwanga otieko bang' loyo Young Boys. Suba Catalunya bende oyudo tiko bang' loyo Pamba FC. Pasi tuone pale. Anachoka tari kuna anapagua babu yeye. Samuel Chola. Anafika. Fadhili kesi kwa Sogalo. Kisha ajaribu kuingia pale anatuliza mwite.
Ikanye mwate kidinyi mokwongo mara pinyano ka mwalimu Faith Mzomo wachone Murkomen genioti giwere gi opposition matijgen mana ya ping. Koro ka serikal dwa keto negi duokre gi opposition kazi itafanywa lini openjo kamano. Kae to wacho kanyo ni japesa wangelando sani koro gilungo president ni Anko Willy. Kae to wacho no chiwi ya deposit nikech Zambia to Kenya chalni oseloyo chon. Haya mano ote mar mwalimu Faith. Jack Wajawarianda wacho no sedonjo kae to Diambo Junior ntiere kodwa kanyo wacho ni en bende weche gichopo ne yo makare ahinya Nyakuram Gajwang. Aneno Arnold Voslo wacho kanyo ni entiere kodwa wacho ni President Koro osetiyo maber nyaka nye tuke chan chakre omed mana dhialo tuke mondo mi tuke obed ko thuolo makare. Nyakuram Gajwang aneno ka saoro mokanyo mar twak mar rameny piny kata kamano wayo matin kende kwa duogo wadhi bedo kanyo gi Abank Kevin gi Clayton Okelo magin nurses ma jopuonjre wadhi winjo ywak gi ni osebedo nade kawuono waneno ka gibago ng'anyo kanyo wadhi winjo koya kuomgi giwuon ni to bedo nade kaka gin jopuonjre ere kaka ne giyudo barupe to bang'e ochako kawo barupe gi kendo en ler ma gidhi chiwonwa bang' yo matin kende cheno ni mara manyi piny wasebedo kanyo gi Liz Otieno kaka jaloko marwa oduoko twak kikidhi mabor. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chaine mitahinya. Atemwacho okamadho ga machal kama. In jatedo maber. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1.
Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma eno kilo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwaro mga juang wadonje kidieny mar ariyo mar chendo mar amany pinyero kamano kuom medo kete Ramogi TV na singo ne twak gi jopuonjre nurses ma jopuonjre gisetieko somo kata kamano sebedo kanyo gi digni kotenre kod wechego mag internship puonjore gi tim internship kore ka gibrodo tich e yo makare kata kamano barupe mano megi nyakwaro mga juang barupe maloyo 300 noduogo kaw kendo en gino momiyo kawuono gi bago ng'anyo kendo ne gichopo nyake migaono mar thieth mar nyiso ywak margi. Wadwa winjo ni to sebedo nade e dhogi giwegi odhiambo ma kawuono antiere kae gi Clinton Okelo kaachiel gi Kevin Abang amiyo gi thuolo mar moso nyikwara mga jok machiegni ahinya. Erokamano, an iluonga ni Clinton Okelo, an jasuba aya Waondo. Asomo Kisii University between 2020 to 2024 and graduate kendo to nabedo posted the internship Isiolo Teaching and County Referral before bedo revoked by CS Duale. Erokamano. Machiegni kende. Erokamano Lydia. An gi nyinga an Abang Kevin Otieno, ajawo Mabei. Gisani napuonjora e University ma Pwani University. Kendo gisani nabedo posted noketa e hospital marufa ma Isiolo. Emana time internship mara. An atimo nursing. Koro gisani ne an internship mara. Yes. Koro nusechako. No asechako mwadhi dwe achiel. Nyiswa kako bedo. Chak kodi. Okay. Koro no ang'eyo ni wadhi bedo posted internship. Nokech chike wacho niya ka ng'ato osetieko school within the first 60 days
with or without graduation onego bed posted for internship. Nikech internship en requirement, it is our constitutional right. Koro mano en gima nosebedo prepared chakre chon, wadhi bedo posted e internship. To kaka list no work, no one very sure that wadhi bedo a list no nikech nosefuatilia e skundwa ma negioro nyingwa Nursing Council of Kenya for verification. To bang verification Nursing Council of Kenya no verify kasto gioro nyingwa a Ministry of Health for further verification, and after further verification negiyudo ni one eligible for internship. Emomiyo nyingwa nitiega a first list mano bedo released by the Ministry of Health. Koro kuom the requirements nitiega a lot of requirements ma the ministry nodwaroga, to achiel kuomgi nen kionge gi degree certificate onego ibed gi original letter of completion, nikech gin be ging'eyo ni kuom jogi nitie joma podi pogi graduate. Yes, gin gi degree nikech degree bedo awarded but bedo conferred during graduation ceremony. Ne ging'eyo ni kuom jogi nitie joma podi girito graduation nikech weche achiel ariyo kamae. To wan kuom jogo ma no graduate. For example, anarito graduation na ma December to na city ko 2024. Koro na bedo posted school no ndiko na original letter of completion. Mikelo. Yes, mano bedo verified by the Senate board that have been awarded degree, only awaiting for conferment of those degree during graduation. To na tero mandegi verify to emomio nabi Isiolo ma wachako tiyo for 1 month. Kevin, ntiere paro moko mawuok ne internship imi mana kise graduate. To nyiso ni un pok no graduate. Diponi no miyo barupegi tok chik. To ng'ama no miyo ugi. Kar kumranisi kumaini some. Ipenjo maber Lydia. Koro barupegi ok nyalo mi ka ntiere board more university miluongo ni Senate. Ka Senate owacho ni pok itieko, ok inyal yudo barua of completion unless Senate wach mandik ne ministry kata ndik ne Nursing Council ni ng'ane otieko, wan watieko rekode, koro dong ne job market. Koro barupegi nichiwo Ministry of Health, ok ne orgi e school. Barua wan ka school osetieko rekodi, oro nyingi Nursing Council. Nursing Council verify, kose verify oro nyingi Ministry of Health. Ministry of Health ema koro postu. Matinde Ministry of Health ema no postu tarik 1 dweni. Dwe mokalo, not dweni, dwe mokalo. Nen Ministry of Health ema no miyo wanyaka barupe. Giluongo wadhi Nairobi tarik 2 wakao barupe. Barua ni kisekawe itere internship center mari. Makaka an natere Isiolo. Aya Homa Bay, abiro Nairobi, koka dhi Isiolo. Akao barua Nairobi koka dhi Isiolo. Achaka ya Isiolo akawa arrival letter akel Ministry of Health kendo. Ministry of Health kendo dwaro barupe karibu 14. Barupe gi achiel kuomgi en graduation certificate kata letter of completion. Gindiko in bold, ne gindiko nwa guideline. Koro ok nyal nyiswa ni kawuono, koro nyiswa ni ng'amoko graduate. Ng'ama poko dhi e ceremony. To gin mane giye ni unyalo ka inyamiu kata pok graduate. Ne gimiwa guidelines. Kendo guideline letter of completion ondik in bold for joma poko graduate. Ondik in bold. Koro ochako bedo nade makose ndik ni kel na gigini to ng'ato chako duogo nyisi ni koro mano nok wadwa. Tisetiyo, isetiyo nyaka dwe achiel. Dongi neno kamano koro rocho ratich ng'ato. Nikech iseketho ne tije motimo. Nitiere gik mano watimo. Wan dok giketo wade waonge shida. Ni nikech graduation do waonge shida. Isenyaka oro barua ng'ado go gima ne timo chakori weyo. Iseng'ado gicha samoro kata forma ni nyiso ni kora tiji ni okadwa. Ayudo moro. Isechako dhi mbele. Koro ka ng'ato nyisi bang' dwe achiel ni koro okiro nikech pok idhi graduation ceremony. Mano tu. Clinton marketing kama nade erika kiwinjo ang'eni iwacho ni itieko higni 4 e school. Kisomo mondo bed nurse kae to matimore. Ere gima picha mama mi anya kutendre kod kitelo gi jogo mabendo winjo bed ni chiwo lai makare ne jopuonjre mondo megidhi mbele gi chenro mag somo. Koro picha ma jogi semonwa ni gin gi poor planning first of all. Nikech
wasomo igni ang'wen mwatieko 2020 watieko 2024. Most of us noko able graduate 2024 nokech noko able chopo a graduation list on time nokech no bedo affected by the COVID-19 pandemic. Koro nitie kaka no bedo lagged behind but no atieko somo. Mind you, Senate mar school ok nyal ndik ni ginene completion letter ka in gi any pending issue, ka in gi any supplementary, ka in gi any retake. Ginyalo ndiko ni mana ka isekadho penj te to wan gigo no asekadho. Koro ing'eni onge kata kwa graduate, graduation en ginene en ceremony mar 2 hours. Kaso kata kwa graduate sani onge skills mora mar graduation nyalo ginene nyalo medo noa. Koro ing'eni gini en poor planning to the government, I can say that, because gimano timore this year nintie gaji 339 mano bedo omitted in the first list. To jogo negi se graduate as early as 2023. Koro serikal noko post jogi last year. Koro no nego gibed posted this year. Koro gimano timore skund gi kuma jogi yae negi fail oro nyingi for verification which according to their mind negi wacho gani no si oro nying mar jogi last year. Koro negi fail oro this year for further verification. Koro no gibedo posted this year. Koro negi dhie ng'anyo kasto ma negi ndiko petition. Koro gima serikal otimo gidwa solve problem by creating another problem. Ingeni koro jogo negin eligible. Wanto gimano wadwaroga mana jite ma eligible for internship obed posted. One gijomano graduate before us obed posted. Lakini gima serikal otimo gigolo wanyingo kai nino kech pokwa graduate to no asitiyo gi pesa no asi invest time for a month. Gigolo wanyingo wanino kech pokwa graduate kasto wabedo replaced gijomano graduate earlier. Ingeni kanyo waneno onge problem ma serikal solve. Tari osekel gi kendo gise replace. Yeah. Gise chako. Podi. But wasi bedo replaced gijogo. Gise yudo barupe. Wow. Ikrok mana miseketo ang'eni iya waonde Homa Bay County nyaka Isiolo ken kuma chiegni. Ikroge mage miseketo iseyudo kumidaki iseyudo ot. Ing'eni koro gigi ne gidwaro ga documents mang'eny, documents almost 14 documents. Ne gidwaro ga gik machal NSSF, hospitali ma no adhiga moko ne gidwaro ga good conduct. Ing'eni gigi watiyo gi pesa manyo gigi documents gi CRB. Yes, koro gigo no photocopies go, printing documents go no nego water MOH no nego water MOH kasto copies ma documents go kendo watero e hospitende kuma negi luongo ko acha kaka an no longa Isiolo. Koro natero document no both Ministry of Health gi Isiolo. Kendo Isiolo king'io it is an hardship area. Isiolo king'io en kuma otuo ahinya. Koro manyo ot betek no tek no atemo manyo lakini no ayudo. Koro ingeni some of us negisechulo ot mar dwechni 2 to kasto ingeni policy mar ginene ot go kidwa dar onegi mi landlord a 1 month notice. Koro marwa ne emergent nikech kata information no aneno mana e Twitter mar CS Duale. No onge official communication. Nen godhiambo naya e shift nanga e theater naya e shift kasto ngato kona nintie information moro ma CS Duale post e page ni mar Twitter kata page mar Ministry. Koro ni romo gi wachni e Twitter. Kanyo manwa romo gi wachni. Ni wabedo revoked through the handle mar CS Duale. Kevin ma keto kanye career mari kaka japuonjre mabede dwa bedo nas awinjo ka Clinton ne nitiere nyaka theater wuok e theater kong'iyo mbui koko neno kakare gimo dhi e theater ni ok onyal time kendo ok onyal dhi mbele kode ma keto tiji kama nade king'iyo mbele king'iyo kitich midwa timo. Lydia en wich kuot maduong' ahinya nikech wate joma noseket tema koro igologi jogi tene at some point ka barua ni nobiro ne yudo gi osiptal
an nacholo mine by that time. Koro ipenjori apenja ni to nairoga nursing kabisa. Koro kana neno barua ni wacho ni magi to kurang'o. Nursing ochako timwa nade kendo ni. Ochako timre nade. To nursing en course moluor kabisa. Nikech after medicine en mana nursing. Magi jo A's, magi jo B's, from B+ and above. Ng'ani ka enikete idang ni kode kawuono inyise ni dhiyo, kiny inyise ni duogi. To you expect no handle ngima To dhano. you expect no handle ngima dhano. Koro iketo ng'ato e kamoro mowacho niya kata ka ji nene dala kucho wacho ni somo no joma riek go be onge gima konyogo. Nikech sani asebedo dala higa achiel. Kogola sani kabedo revoked, recalled. Adhi bedo kendo another 1 year, mago 2 years. Ting'eyo nursing ok en ka education maka kinyi tieko kati chope for dhia tinyalo yudo tich without TSC number. Nursing nyaka yud license. Mabende ko yudi ki practice maonge license ibiro ni abira higni 10 itweyi. Koro en ketho sawa. Nikech asebedo higa achiel dala koriemba kendo adhi chaka bedo higa machielo mago higni 2. Koka achak bed koka keta internship next year. But in internship be dhi 1 year. Mago higni adek ka onge license. But ino kanyal practice. Kodi chalo nono. Mano is the difference between nursing gi courses mamoko. Emomiyo kata kiwacho ni a ceremony mar 2 hour miyo ng'ato bedo dala 3 years. Konge gimo nyatimo nikech okinyal practice. You can't without a license. And license okinyal yudo kokidhi internship. Koro mane kama pek wuoke kabisa. But in koro nursing career nani en ochung'. Koro wakete on stop. To gimidwa timo sani be onge. Gima koro idwa timo be onge nikech skill mani lane school ka jonyuol bende tegemea ni wuoda timo nursing. Dhi konya mbele ka sano osetieko school ana osetieko rakode. Mokoro in mi support siblings madala. Makumi nyadhi goyo rak to pod onge license be pod onge. Nikech kitemo to maki. Jom health biro ni to maki makasano onge kumitero gie. Nikech en tok chik. Koro mane shida maduong' ma wan godo. Nikech posting mar internship bok timre dri e higa kaka chon. Sani en mana July. Matiende kokadho sani warito July machielo. Yes. Clinton kawuono bago ng'anyo. Ne intie kanyo. Nyiswa ni to paro mane un go tudwa ni otim nang'o to nochake kanyo to chopo nyaka kanyo. Koro wasebedo e ng'anyo chakre last week. Nwachako ng'anyo chakre last week Monday. Wadwa mana justice to be served unto us. Wadwa serikal winj dondwa. Koro last week noa ng'anyo nyaka e parliament around Thursday. Asto noa chiwo petition. Noa chiwo a petition e dho parliament. But e dho parliament kanyo noa rado gi health committee chairman mano MP mar Seme Dr. Nyikal. Kasto noa woyo kode. Ukona ni odhi fuatilia gi weche wani. Nyaka kumadhi chopo. Koro on Friday be no anga gi petition moro mano negi wa submit nyaka e Ministry of Health. No atemo submit lakini security manin ga kanyo negi tamore mondo submit petition no. Lakini podino kwa give up no kech wadwa wachni obedo solved once and for all. No kech weche internship, this is not the first time ma wan gi ginene. Wan gi misira e watch internship ni. Nyaka last year nan gwa gi watch mar internship gi by the then CS mar health na kumicha. Mano dwaga ngado salary stipend mar interns. To jino dhi ng'anyo last year to ginene no ayombo. Ng'anyo no. To emomio nyaka sani wan sure nyaka mai pod wadhi yombo. Justice is going to be given unto us. This is not the end goal. Koro kawuono no chopo mondo watem submit the petition. No kech no atemo submit last year to negitamore. Kawuono CS dwali ninga gi meeting MOH kanyo no dwaro garado kode lakini the security no dagi. But petition negi ye kawuono no oro representative ye kanyo kasto no achiwo petition wa secretary mar CS Duale to one very hopeful petition onyal dhi chopo ne CS Duale to wadwa ni osom gigo no kech wach internship ni it is very unfair and it is very unjust for us no kech one this month no ritoga salary by month end kasto
warito salary kasto gima wayudo en revocation. Koro wachni obedo, it's very painful to us because kineno most of us onge ngama wacho ni hakuna mwenye ame spend less than 70,000 e watch internship ni. There is no one. Angi classmates moko noter Garissa, moko noter Lodwar, anotera Isiolo to Dalawa in Waondo. Like there was a lot of, we have invested a lot in Wachni, we have invested our money, we have saved life already during these 3 weeks. We have invested time and money and energy. Koro, one very hopeful that this thing is going to reach the CS Duale kendo wangyo ongeo already ongeo gimadi dimbele kai to one very hopeful be nyalo chopone President His Excellency William Samoei Ruto nokech pesa budget ingeni only 306 to budget wa bibedo mana 400 million kanyo ok mangeny kende to owinjo pesa nitie ok ni pesa onge ka Harambee Stars no yudo 600 million to nases koro maini sayang ngate tira to en bosa cholo nyaka ngacho yeah osetimo CPR save a lot of lives kocha Isiolo kocha which is an hardship area mo winjo be ka ni medigi moro mate yeah hardship allowance Kevin in bende ne nganya yes angoge ni mani petition motero koro petition weche mage madongo manuketwe awinjo ko wacho ni geno maru en mondo mi weche gi ochop ne jatend piny kachiel gi CS kanyalore mondo en bendo goye wanga gin weche mage manuketo koro kwayo maru en mana ni CS mondo mi interpret the law maber mano is the first thing. The second thing mondo mi onyiswa nena ni to edweche mwasetiogi dibedo nade nikech ni wasetiogi pesa ngato se relocate ngato se chulo deposit ngato se nyiew kitanda ngato se nyiew gimoro amora dibedo nade koro nikech wabedo revoked yes dibedo nango koro then in case podo nyono piny next posting dibedo nango nikech ntiere gimoro milongo ni collective bargaining agreement mano bedo signed 2017 orumo igani matini korumo igani wadhi chandore higa manyien matini higa manyien pod wadok mendara mondo mi wayud another collective bargaining agreement called CS mabe you can't be sure ni to dhi bedo nade koro nikech ntiere gimilongo ni Public Service Commission Internship Act masani ni ebunge ma 2022 sani ene bunge wakia ni kodhi okadho to dhi bedo nango nikech kodhi okadho idhi iwacho ni allowances and stipends or salaries will be determined by the CS koro wakia ni CS madhi bedo no dhi determine nango nikech mambo wach mag mshahara usechendo seriously wach mar internship samore dwano time nono samore dwano time gi pesa matin koro akia gi madhi mbele koro dhi bedo matek seriously koro wadwa ng'eyo nia kwa bedo revoked sani ango madhi timore yes then again wadwaro mondo parliament osamon CS oluonge nia nikech jogi nyithindogi no bedo verified under 3 steps mokwongo school of verify owacho ni waromo mara ariyo nursing council of verify owacho ni waromo mara adek Ministry of Health oronwa guidelines ni magi gik mwadwaro kuomo watero wamit te mwatero mwamiyogi magi wacho ni sawa uromo dhi uru magi post wa mwabedo 1 month dwe achiel kwatiyo koro dwe achiel ni koka ngato dog fenyo ni ngani chana tero marach noko nengo dhi mano dongi riambo nikech jomiketo eginegi jomiketo mondo verify nyithindo gi e Ministry of Health be chulo pesa to oken nyadi chiel ma wabedo verified e Ministry of Health ntiere mwabedo verified gimoro tarik 4 actually mane nursing council wacho nia waneno kan ntiere list ni nigi discrepancies koro wagombo mondo school senate oronwa list mar nyithindo mosetieko te senate wanotimo kamano senate mag skunde one over 10 schools institutions actually no oro magi bedo satisfied ni okay fine kachopo kendo kaling mathin gimoro 2 weeks or 1 week gichako kendo ni verify list gichak gi verify koro magi ngeo indiko mana ji karibu tieng didek mondo tim the same service
Matin mano is mana gimane Clinton wacho ni poor planning. Nok gi ikore. To kok gi ikore to gimiwa guidelines marach nango. Ngech guidelines mane gimiyo emanwa tiyo godo. Koro odio nyiswa ne bunge niya. Ka bunge osamo ni committee mar health. Nito ang'o madhi mbele, ang'o miyo nyithindo gi oketgi gidhi bedo stalled for 3 years. Monge gima ginya timo to nyithindo gi osomo gi nyithindo maria. Yes. Then wadwaro bedo gi dialogue gi CS. Odwani wabed kode piny. Nitiere chieng' moro kanyo last week nwabedo kode gi bura moro ma apoya. Nokena formal dialogue. Koro bura ma apoya ni CS kano donjo. CS nowuoyo the whole 1 hour. Okomiyo wathuolo mondo mi joma moko gi bende wach ni to ywak gi nango nikech dialogue iwacho ni ng'ato kel pachi waro medie. Mondo mi wa compromise. To loke monologue. Yes, to en noloke koro osomo nwa the whole osomo ne jotelo go 1 hour. Koka ni mano dialogue. Donc onego wabed serious as a country. Yes. Koro bang'eno no onge gima bang'eno no riembo wacho ni dhi graduate. To koro graduation internship no chakore en gima no chakore 2010. Since 2010 almost even more than half of interns dhi kapoko graduate. Kata mana clinical officers interns ng'eny gi dhi kapoko graduate koka even after 6 months or 3 months giduogo gi graduate school. Kechite kuonde mabe higa ka higa onge graduation nitimo bang'i gi yes, yes, or itimo at the end of the year. Nitiere skunde moko kaka Nairobi University or Kenyatta University. Gimbende wan kod gi shida achiel ni. Koro gin gi pusore nikech gin gi graduations ariyo higa. Gitimo June to kendo gitimo end of year. Emomiyo gi pusore to ne wan kod nini ywaka achiel ni. Koro ing'eyo en systemic delay ma then again two heads ka dhao ma in this case nursing council kod Ministry of Health. Koro wan magi kelo nwa lawama. Emane Clinton wacho ni you solve a problem by creating another problem. Koro ing'eyo en double jeopardy. Nikech sani koro nyathini is stall his life. Onge kumodwa dhiye, onge gimo nyalo timo nikech system uketo kamano ni onge gimo nya timo konge license. Moko no sechako bedo gi stress. Moko kia koro ni gichom kanye. Moko koro idhi lorne gi kata udi kuonde ma gintiego. Koro moro no sechulo pesa lodwa for 2 months plus deposit. Wow. Lodwa. To kor gini Nyanza. Idhi dak lodwa. Ntiere samoro mantiere gik monengo waranga kabisa kapok wakaw some steps. Yes, manu gima nonengo ng'i kabisa kapok no kaw step mar revoking our internship nonengo ng'i to nyithindo gi osetimo nango. Yes. Paro nitie weche mantiere petition bende nyabedo ne wiyo wilgo menya dwa medo. Koro a petition no include evidence ingeni nitie ga discrepancy be e wach mar internships gi. For example, di yudo nitie ng'at mobedo posted diriyo. A first list nyinge ne nitie kendo a second list be mano wuok ma ne gidwa medo joma noko bedo posted in the first list be nyinge wuok. Koro nitie kaka serikal nitie gima gipando. This is something that they are riding. No, nitie there are people there ma nyinge wuok diriyo kanyo twice. Koro petitions go wakito all the evidence kendo ingeni duali owacho ni wonge gi degree kama ni ma owacho to king'io our completion letter owacho niya kendo our senate board owacho niya we have awarded him degree, please facilitate his internship. Koro nitie difference between awarding and conferment. We have been awarded our degree. Warito mana bedo conferred through a ceremony. Graduation is just a formality. Koro warito bedo awarded a graduation by the councillor madhi bedo sent by the president just for formality. Lakini degree wan godo. Kendo awacho niya graduation onge skill mora madhi medonwa. Onge skill mora ni kwa se graduate dhi medonwa. Skills wan god already. Wase somo gini ang'wen kaka chike mar nursing dwaro skills wan godo. Graduation onge skill mora madhi medonwa. Wasaneno bende kinde mokalo kantiere moko kuom jochiw thieth mang'anyo ma jotich wuon weri gi interns. Dipo ni timruok gi interns kamae
kata gin nurses ma gin jopuonjregi. Dipo ni nyiso kaka sirikal osebedo ka handle weche mag jochiw thieth e pacho kae. Koro kaka sirikal handle weche mar jothieth gi handle very poorly. Nikech onge kaka inyalo yudo ni a nurse ichule 20,000 kata 15,000 a month. Mano ingeni nitie disadvantage gi advantage mar devolution. To kendo health no bedo devolved. Jothieth ichulo gi county government. To koro county government kanyo nikech ni wang'eny ichulo pesa matin nikech ging'eyo kendo giwacho ni kok idwa to iwe wanyalo manyo ng'at moro manyalo tiyo the same skill. Koro imomiyo ginene nurses jotendo ago nurses sani gine ng'anyo from different counties including Kisii nikech county government fail implement the CBA mar 2017. Dogo iri Clinton seche ma Kevin seche ma iwacho ni wanyalo kawo ng'ama chielo. In bindi sewacho kanyo ni giminya timo kendo onge. Komi thuolo kawuono oduokie klas 12 iyier gimidwa timo. Ibo kawo nursing kendo. Gini dipo ni wei kama nade kaka japuonjre. Gini sani koro wei kama ichalo nono in the society. Nikech onge giminya timo for the meantime. Koro en okobeda motivation ne nyithindo mamoko mani chien kucho matiyo matek mondo mi gigo wacho ni amba gombo bedo kaka ng'ane. Koro ing'eyo kaka nitiyo kodi chon kaka good example, sani koro itiyo kodi kaka bad example. Wacho ni ng'ane gine bendo timo kosni to gin madala gibedo ka. So it paints a very bad picture to our siblings and ne ng'ata megweng. Sani koro ini beda onge giminya timo. Koro wewa kamarach seriously. Yes. Pono ni dwaro maru mar romo gi CS dwaro wach ni kawuono no bedo piny kembele ni kae. Yes. Odwa winjo koya iri nyanyise nang'o. Anyanyiso CS ni koluwo chik. Oluwo chik to the latter. Chik mosomo mo interpret mawacho ni graduation is a requirement. Same chik wacho ni in appendix 20 NPSC 2016 bill. Wacho ni mondo mi terminate ngata from their internship nyaka imigi 1 month notice from either party. Kan madwa terminate internship, I give the Ministry of Health 1 month notice. Ka Ministry of Health madwa terminate my internship, give me a 1 month notice. To gimano timore waneno barua ka circulate Twitter. Koro ng'eyo nkecho ya Twitter to jigoche ni bineno gicha kata text ni bineno gini. To barua wacho ni koro barua biro kawuono 30th of July. To barua nyisi ni by 1st August you should have vacated that facility. Koro mano minus half of the day nkech barua no biro godhiambo in the evening. Barua biro gimoro saa 11 kucha. Koro mano bi mana some few hours. Koro kiluwo the law, waluwe to the latter. Secondly, kidwaro implement chike miyudo kanyo. At least nitiere gimoro miluongo ni communication through circulars. Gol circulars nyis skunde niya. Chakre internship manyien. Watiyo gi chikni. Ok iket chik kawuono to kinyi chiew tise implement chikno. Koro mano bwa kwayo CS ni ong'iane na kamano nikech maiso ni mago yore mag tudruok ok ne kare. Yes. Communication rach sana ministry ene Twitter. Otimore me Twitter. Otimore X. Rach koso gino ni undrawere matindo sani kata mana ng'anyo ubago e Twitter occupy. To koro geno mare ni pol kune ma koro nyako wuoye kodu koso nade. Gini kaina communication ma involve a ministry matini nitiere 3 stakeholders. Nitiere the students, nitiere nursing council, to nitiere our institutions. Those are 3 stakeholders. Koro kikete Twitter, our institution yude nango ni nyithindo man waoro ka obedo revoked. Giyudo information. Samoro gingeni institutions benia Twitter. And gimara chire. Koro koluwo the law, waluwe to the latter. Or kodwa kelo loko ministry mondo bed very strict, wawachi ni from next internship. Wadhiluwa chikni gi chikni. Lastly,
Inis communication mano ndiko e Twitter nikech Twitter mo communicate through tarik 22 dwe mokalo nowacho niya e list no wang'iyo wayudo mana ka G42 ema ineligible matini joge moko romo ntiere joma notho bedo posted ntiere joma pok notieko coursework mano bedo posted koro chieng'no nowacho ni joka mar ineligible lakini joma nobedo omitted from the first list men 316 what they source for them funds 400 million mano is the only money required what they source for them fund mano wadhi mbele gi internship wadhi mbele gi internship by then koro ka chopo 1 week later after his communication to wacho ni koro jogi okoromo waluonggi nikech pok gidhi graduation koro wapenje mana ni ang'o manolokore onyiso gima nolokore within a period of 1 week from sourcing funds to revoking ang'o manotimore maybe there's a foul play somewhere lastly ka joma dongo gore ka gin gi problem e ministry ka gineno niya joma no verify waka notimo makosa I think okonego bed ni wan mikelo nwa lawama gin kane gisebedo gi kosa ging'ini to next time my loophole next time wanyalo rido ministry ni nango ok ni ng'ato wasekete oromo nikech ma ok first time omwadhi mulo jatuo in a nursing degree jatuo chako mulo kija first year ija first year nikech wan watimo trimester idhi dweche ang'wen nini semester 1 class semester 2 class alafu semester 3 4 months idonjo hospital same to year 2 semester 1 class semester 2 class semester 3 my internship okay first time mamule jatu asemulo year 1 amulo year 2 amulo year 3 ni cholo mine kaka ninyi sacha year 1 inyalo chako gi koro chiwo thieth to e ward ma kawaida mana manombola alafu chako gi family planning gini yes alafu koro ka advance is specialized corner okinyal specialize in nursing unless idwa specialize in masters lakini kapodi team at degree level inyatimo anything yes koro kidwaro specialize irito masters koro sani okanyal specialize nikech okinyal dhi masters kokitimo internship yes koro one processes wa moro bedo stalled in koro ichala ngata tu awi marach Clinton nitiere wach mawachore ni samoro nitie kaka moko kuom jopuonjre no chiwo gimoro matin nitie paro moko tucho kamano ni samoro ne ugoyo dho jomoko bor mondo yudo tesego tok chik dibet ni ma adier mano ok adier to CS Duale nowacho kamano nowacho ni noadhi wako rapta wa institution wacho gimoro matin mondo gior nyingwa to NCK kasto wacho ni kendo noadhi NCK kendo wacho gimoro kasto nyingo bedo verified kasto giore Ministry of Health kasto kendo wacho ni noadhi kendo nyaka Ministry of Health kendo wachako chiwo gimoro ma wabedo posted chako this year goro pesa no kendo wagolo kanya students wagolo kanya pesa no the whole class, my entire class, 22 of us from my class, Kisu University 1G22. Koro the entire class to Chiogimoro school, kendo no Chiogimoro nursing council, kendo the entire class, each and every person of the cast to Chiogimoro Ministry of Health, kaka wadenyo kamai. Pesa no ayudo kure. Katamichame nama. Mano gima okinadier, ongi gima no achiwo. Gimani ntie, we are also wondering how the 42 people found themselves in the list because only ntie anyalo wacho ni jogo moketho noa lokech only 42 people mano yud ineligible mar internship lokech for years even before CS Duale or cow ministry ni people have been posted on the basis of coursework completion or graduation. Mama okenthuolo mokuongo. Yes. To coursework completion wacho niya wasetieko onge gi pending issue moro amora to kendo wakadho penj te. Clinton Kevin nitiere wach motenre kod ponono ni sirikal CES kaito gi sirikal no giduto giyiego kod mbaka ben tiere kumunyado ke chien koso undwaro en mondo me teru udhi mbele gi internship kaka na udhi
Okay. Options mangi mauntirego. Gima wacho maduong' ni reinstate duoki. Alafu ka wabede dialogue kaka nawachicha. Dialogue en warome diere, wa compromise. Ka sirikal wacho ni agin rigid, giwacho ni okay, nyaka wabed mana gi nyaka udhi graduate udhi me ceremony cha ukelnwa either booklet kata ukelnwa certificate. Kare watim ni nikech most of us by the end of November kata October idhi doka group ni the 3 or 6 ose graduate. Watim ni wandikre piny. Ka graduate anytime ase graduate ni akele ni tiposta. Akele ni tiduoka kuma na tiecha. Onge shida, waonge godo gi shida. Wan mane gik mwadwaro. Odwokwa kata wabed piny wandikre. Owachi ni ka graduation e shida kare wadhi graduate wa ka biro ne timo kati wandiko mano wandiko nke jasiasa kinyal amini wachne konyisi gi dhoge mano to sawa koro konyisa ni wandikre mano to waonge go shida. Yes, lakini policy kitiyogo watigo to the latter, waluwe to the latter. Yes. Ponono ni okango ka machiegni ni Clinton ponono ni kaka nodwaro kotim. Anano kuchako wach mar ng'anyo ndalo moko kwatwa gi mokuom jotend jo KMPD giwacho ni gibro ng'anyo nyaka ging'any. Ere step modhi kao dipono udhi medo ng'anyo kendo ng'anyo koso nitie yo machielo modhi teo mondo miwinj godo duondo. Wan gi yo mang'eny. Ng'anyo en mana one of the ways mwatimo loso gini. Wan gi ginene watimo communicate, watimo dialogue gi the Ministry of Health through our leaders, and kendo watemo tudero gi ginene gi our union be gitem speaking on our behalf mbele kocha no kech gin gi connection malo kanyo. To ng'anyo it's just one of the way mawatemo ginene ingeni ng'anyo wadwa the public gi serikal ngeni ko aling ko bedo e ot ji dhi ng'eyo ni onge gima madhi mbele, ji dhi ng'eyo onge injustice madhi mbele. Nyaka woga endara mond Kenya mangima jite ni nitie kuma nigi shida health sector kae. Yeah, ng'anyo it's just one of the way mawatemo ginene air out our grievances. Wan gi dialogue be watemo wuoyo kaka kawuono no watemo tudero gi ng'anene CS Duale man warito official communication maadwa dialogue kode warita mond maybe bed verified mond gikonwa ndalo mane manyalo tudera gi CS Duale mond wawuo. Yes, asto be watemo tudera gi ginene union be gitem woyo on our behalf no gichwan gi union okwan ginene okwan nyithin kich. Yeah, ntie kuma wayae wan gi union. Wadonge daka moka dekai Kevin Amith wolo kapoko ka wacho mogik awinjo ko wacho ne ji ong'eni okuna una kanyo ni ulenga ere thuolo mar the public kata oganda e gima sane dhi mbele sama abedo revoked an nyathi ng'ato an owad gi ng'ato an gi nyamino moro bende oko kachacha. The economic impact is massive. Nkech wasewito gini pesa no kolal o influence kata joma ni dala, o influence janyuol, influence other siblings. Koro jopiny nkech iwacho gande ni ntiere thin mar nurses osiptendewa. To magi joma are already qualified. Monengo bedni dhi chiwo thieth oko kacha to the public. It's a service to humanity. Koro jopiny nyalo mana konyo wagoyo lwenyi ni nikech wan joma qualified. Wasesomo igni 4 to igni 4 gi wasebedo kwa mulo jotuo. Koro en jopiny mondo konywa mondo neni health ka bende nigi shida. Wadwaro lokruok. Yes. Clinton, wach mogik odong dakari okenda 100 to atieko wach mogik. Rokamana adwa kono mana Honorable Duale, CS of Health. You can't solve a problem by creating another problem. We only wanted justice to be served. All eligible interns to be posted. Which mar internship ni 4 years kaka last year negi fail post jomoko nintiega backlog mar last year
to this year. Kendo ka wechegi pogiloso this year kendo next year dhi bedo backlog mar this year to next year. To dhi bedo kamano to wan gima wadwaro mana wachni obedo gibed solve wachni once and for all. Nikech we are not fighting just for ourselves. Yeah. We are also fighting for the future nurses, for the sake of our future nurses, those who are still in class. We are fighting for the professional nursing. Anadwa wuoyo gi body marwa mochung' ne nurses miluongo ni Kenya National Union of Nurses. Ma Secretary General Mareno Peto. Duondu poko winje wachni. Nyithindo gi wan jomo sisomo, wan gi rieko, wan gi the skills, wan gi motor skills, wan gi the basic skills, all skills midwaro. Woguru oko kaka union. Nikech ma is a trade action. Mondo mi wa fight wakony nyithindo gi elwenye ni. Nikech gin it's their right. Mondo mi gibed posted. Koro giwuog oko, gikonywa go lwenye ni mondo watiek maber. Then ne jatend piny ang'eyo ni possibly Raila neno ma. Koneno okonywa e wachni. Kanyalo chopo ne president nikech pesa to nti pesa tok shida. Uneno giwango. Pesa to waseneno mang'eny ntie. Koro konyalo konyowa e wachni mondo mi wayud audience gi CS mondo mi wayud kaka wayudo compromise. Warome diere wate. Yes. Koro mgajiwang mano kanyana bang Kevin kachiel gi Clinton Okelo giwacho ni ranyisi mar bedo mar pesa giseneno kendo kaka ne jomoko oriwo wijo Kenya kanyakla kamiyo jo Kenya mor gin bende ne gin e theater kachiel kuom gi noyudo cholom nyaka mine mondo giresi ngima kapo ni ma ok nyal moro wang oganda mondo mi gin bende dewo gi nyakorom ga jwangeno marwa en bi winjiwa gi kendo ibro duok gi kuondego ma gi time internship kata chenro mag gigo mag puonjruok nyakorom ga jwang mane twak mara pinya odok eno sadek gi chenro maro imore kikidhi mabor nyinga Lydia Okeyo.